wan wonde kwande kai ne gone simo ipenja ni ngane bla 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 be chulo ngwema bo chulo pare moramo mangat mabathe ne mungitini dongini kori kelo tension kai tangna na tangan mi tangna mondo wacho rum tangu ne kamo bedo go titango ne gisitina be iseneno jako do no these people no sabotage no omera jaluta mara ni simbe kumuni neno message ni sachel na neno giwanga omera jachol japakwach I know my rights. Sabotage udange ni simba ni en man make man mondo ngis joga kamaya To balance do ngadi Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo ma Radio Ramogi Kalendo Nairobi misawa mirembe okwe. Assalamu alaikum. Tarika par ka wuno ni dwe mar abirio wati dwe gwelruok. Sa pargario kalo dakika aboro ginyiri modhuro mokanyal kwano nyakarwaka nyong'ong. Ka wuno ni ndi ene chingchangwen waparo manene. Aneno ka ndi mondo wayude ngolo moro machona moro achiel mondi koka wachaka rumo wach ka ndi. Aneno ka Calvins nyela woda nyakach Kandaria Jakosogo. Wacheni pole kwa janta TBT edition wantie kachel Duncan Onyango tiere cho katolo kagan wachona ni antika anedoka engineer Richard Donde wad Oyama wachona ni greetings kachel bende Ochae Odeo Gershon Odeo Ochae wad Oyama manywanda wachoni antie kendo amor malich antie pacho Joab Oyo wodi god Nyabondo wachoni wamor kabisa wantiere kaindi kendo siche machalo kamae wawinjo TBT kata Abdalla Woodringa gini bende winji iyo makare chingmoro kikitaki wachini gini mano ngato nyalo makoni Apollo Amieno jakatenet Apollo Amieno jakatenet jambo mirembe yamune boyo kachel bedaneno ka Samuel Ochel woda nyaka Chagoro wachoni greetings brother Sudi wod Imbo wachoni ka greetings kachel bende antiere CBD Nairobi kaindi aniluonga ni John Apidi antiere ka awinji eyo makare CBD ka ndibende kwa machelo ka engineer Michael Ogutu wachona ni greetings brother imosona Fred Opundo woda ahono Ochola Misinjiro wachoni amor kabisa inenga manok nyal termos koro congratulations mama Helena kinok nyal terimos keche neno ni richo mang'eny ne kalo kuom di koro ibayo jigi od kite Katito chiro bwana Katito ok dala bwana ana nyakach kabodho kamgwa asante sana Ochola Misinjiro ka bende aneno ka Samuel Owida wachona ni greetings brother awinje oteni noendo abiro some atiya engineer Otieno Jemi kod Paul Sineka gintie pala market wachoni wantiere kaindi bende ko wachelo kaindi yane mapio kaindi ngwema wawinji maber Jimo Kowala wantie kod Karen Ondenge Monica Opio Barack Opio Melka Oyo Gelusi Mailuni Ochimbo Irene Nyakowala Nyargi Evanjo. Asante sana ayudo oteni Radio Ramogi Kalendo Nairobi ambende iluongani Oguyo Oloyo Tembe Wood Jonathan kata inyalo ng'uni Wood Jona
machodo chunya. Kitie maber machodo chuncho. Kitie maber machodo chuncho kod amor.
Rio okach bigi jaujimbe. Eric Makoracha. Winja ne tumaanza kwa magoti. Ero. Tumeanza kwa magoti sasa. TDT. We, wacha.
Okachibigi ja ujimbe bana kaka wadak Ramogi FM kaindi wago thumbe machon kwago gane thumbo no biro no sieko no ayudo no sieko ni nyange okwago mano endo Okachibigi wurgem ujimbe nonindo magoro nolal kode tarika 18 dwe mara 12 gana chiel 19 kod abiro 1997 onindo ka enjaigni 40 kod adek. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod adier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Ntiere pronunciation magik boko ajo kamoro wacho ni barkalari uno dala gi adori nyokumu gin barkalari kaito kasto onge dhuluo gimoro ni kasto en kaito Iwinjo Ramogi Radio. Ramogi Radio. Ungo
Nyadendi Yvonne Chaka Chaka. Set me free. Onyango Matthew Jakandege. Ndalo. Set me free. Yvonne Chaka Chaka. Mukomboti Nenti Kanywendo. Thank you, Mr. DJ. Gima moko. Ma Redio Ramogi Kalendo Nairobi. Oromosa. Apargario Ginus. Mchuzi mzito, Ndadhu Mamit, Reko mchuzi mix, Eduoko Mari, Enkod Madini, Kadomo Poto, Kod Ndadhu Makare, Roiko mchuzi mix, pika kama wewe. Kaka na wambende, nalono endo nwatengore, breakdance nok berberie. Bewa ni kanga to nirito, jathini lwete ni ndi mulu nyakange, jakangute malo tokwiye. Sani teme, wito ngenjore mok berbere. Toma, beno di kure, nini kanye, to binge mae, TBT. Kanyo ne lich. Iluongone Sifo Mabuse from South Africa, Burn Out. Ndalo, adano ka Reverend Philemon Oguna, uruna ote ni pare farewell party 1986 Nanga Primary School Kisumu. Bado Jalemba ilongoni Reverend Philemon Oguna wuri Kisumu Kasagam Tido jambo mingi sana akao greetings sante sana Kachel Eric jagwere wachode wantiere Kisumu kaende kod Madam Chief Judith Obure Millicent Omolo Harrison Nyaguri Kachel kod jogo duto tejo tich ma Kisumu Awilo Alila Dogo Engineer Polo Theo Wamor Bokalo.
ayokunu thum kama odhina kanye ochulango puotha mane manudona madang dagonu thum kama endi Fosters tereuru mos an kod wach moro ka Fosters tereuru mos tinde ka warikni mae kata di wuoth michop kure ok de yudi awachoni nono ok de yudi awachoni nono mane Ramogi ka kati wuothi michok chir idhi kia kure an kodi mang'eny kanya ka Jean Papi Ramazani bende pod an godo kai wach moro nitiere kaendi madona awachi piyo awacho ni kawuono ni endi asewacho wache ruodhi ma bende tinde aneno ka ruodhi gi endi tinde ochung' motegno ji go pool gokinyi sa ariyo ji go ajwa sa ariyo to ok ginyal kwero nyithindo be giromo godo ka nitiere ka okwakore nyithindo manyiri gi chwo to ok onyal wuoye ni kiwuoye titeri kota oyo ruodhi masani gi endi nyaka itwe mana bokara e nungoni idhi penya ni mama modhi e chiro gokinyi chiro chakore sa 6 koro nyakung'e pogo chi tich to koda otong'o ke ji mang'eny ok ong'e gini adwa ni mondo wawach gini ndiyo makare tich kod otong'o mae momiyo nakelo wach moro niya kuongi idhi e puodho mondi ilos gimoro mathin kata tim tiji moro nitiere tich kod otong'o ndalo moro be nawacho ni thagruok gi chandruok opogore. Thagruok en odi chwer gimidhi chamo pod ok ing'eyo pesa ionge go nyithindo ok dhi skul mano thagruok mano ng'ama thagore. Chandruok chunyi chandore kaka ida gero gorofa to king'eyo chunyi chandore ni ndege madhi South Africa manyalo yudo adhi aywe kata Seychelles chunya chandore an kawuono cham chuny choma koso fry ng'ane chunye chandore mane chandruok chunya chandore kaka dhi chopo kujoche bank chunya chandore nyecha dwa ni mondo apura eka 100 chunya chandore ng'ama chandore mano kikiyuage niya ni ng'ane chandore koro nyakung'e dholuo chandruok gi thagruok opogore. Thagruok rache kikibedie thagruok eno nono ionge gimoro amora mano ng'ama thagore kada kako chiem onge thagore to ng'ama chandore tong chuny fry gi koro nyakwa pog tich to kod otong'o. Jomoko luongo ni amal jomoko bende luongo ni padei koro tich kod otong'o opogore. Ng'ama tiyo en ng'ama tiyo kado dhi e puodho to ng'eni mai apuonjo go nyithindo kendo mai adhi gero go oda kendo mai konya bende ayude pesa moro manyalo kuno. Ng'ama tiyo unge maber niya seche moko mako tija pikono mane mare motiyo kata tuong'o wuoche to tiyo tich manyalo miye ohala mondo dongre. Otong'o ng'ama dhi otong'o ke ji te tok nyalo romore to jok kidura ng'ama dhi otong'o mano ng'ama thagore. Ng'ama dhi otong'o ke ji ketho gi nyingi gigie ni ng'ane dhi tich mane dhi otong'o ken dhi tich ni kata ng'ama dichuo jaode odhi otong'o ne arito min Karo min Brian no dhi tich mano tich en giri ma isomo kata en giri ma ikete chunyi to niya notong'o idhi timo kiang'o gi kiang'o ni ng'ano dhi tich nyakung'e pogo tich gi otong'o. Koro otong'o ni kama idhie ni nyakipuonjri ni ambede chieng' moro achiel natime gira moro miluongo nyinge tiji ma ng'ato bende ok sik luongi niya ere go
Junge ye kor gweng te ni ma e macho je otongo. Koro nyakupogi ka ng'ato dhi otongo we wacho ne ji ni lando ni ng'ano dhi tich. Ni imbi wuok dhi e mal ni ng'ina dhi tich mane bwana. Gerson Odeo iluno chai wodo yama manywanda Dakika parkura bich Roma Sachel. E kaka wadak Karamogi FM mia kendo waya. Ndio hapo la mieno kabisa.
Jive Soweto. Genga Woodkano. Ami mana jeke batin. Mone pargo manene. Nicholas Adem jambo sana kidire Kisumu kachela koda aneno kaindi Maxwell Ogongo wodi nyakach modak cho mufurona wachona ni antiere kata ujuma ber kachel bende aneno ka awinjoro mogi kantiere Embu County wanagi osipni Tom Meroka kod jo Nyanza region tetete benchmarking broad-based government mitadua Raila Riek ochungo yamo mapek Kenya ka Embu ngich ubarwandasi madegwa rotich jalanga chel mawjo radio kato dhi mana kure kato chopo mana China. Sante sana
madegwaro tich adedo ka indi Mesha Kowira Amuso wacho ni thumbe jog jenzi go to igolo kanyo ka onge jenzi magi thumbe mane wamielo oparo manene Otino Pambo kentiere Nyakwares wacho ni jambo to bwana en wach mane mijingori mana kuom apiko tichalo ng'at ma paro chando kabisa. Apiko nani dware mondo atere ka fundi mondo lose. Wuoda nitie ot ne oriembo nikech school fees. Ka in kod logbook inyalo yudo hola kochakore $40,000 nyaka $90,000 minyalo chulo kochakore $200 kende pile ka pile. Bora ni in kod logbook, M-Pesa statement mar dweche 6, ID to kod KRA pin. Kwayo mari ibiro puodhi e bwo seche 2 kende. Ka pesa tibiro yudo e M-Pesa mari e bwo seche 20 kende. Yud boda logbook loan kawuono ka ywa tol e namba 071908990 kata chop e badgi mayudore Kisumu momanyore gi Kisumu County Fire Station, Siaya Rubis Petrol Station, Bondo Rubis Petrol Stations momanyore gi Jaramogi Oginga University, Migori Has Petrol Station e yapaya maduong' mar Hispania, Homa Bay Videa House momanyore gi Total Petrol Station, Mogo kuja na logbook toka na pesa. Alondo endo seche boko an mabako auja. Iketo mana auja kocha moko ma girlfriend ni tinyiri mango mielgo. Bire winyu ng'ut ma weka uku. Ang'o mi ichoma na auja koni? Ang'o ma idwaro koni ahinya? Korka girlfriend ni keta auja kocha mokuno. To chieng' mathum nitiere. Kada chieng' makoro seche boko ipanyi tot. Mama wacho ni ma to nyitot ka uno ni ende an magoga ui koko pa dot e simba makama genende maseji mokada gig buya nyalo monjogi ka uno ni to do teko kure ang'o madatimore odni mamu wuondre ni uchuo kapu tentie ot odoke jikon to dok koni nyitot ipayo ndi maber mi guro ka gazet piche maber mi ng'iewo nyaka soda welo biro limou mamuda luorore jikon ot jikon ot jikon ot jikon ma chunyi chandre kakitimri onge. Filbert Kasuku, greetings. Dalono watar chura akure tar kachura adoni dhi iluokri samisa thum tar kachura. Ni mama wa wuoro alile ka uno payo nyitot ang'o madatimore kuno. Vimpino endo gidwanda manonibo makanta mwandido apola miano ageni thumni paro ni mabora to sade biro ngade wabiro winje ching Jumapil rumba radius donge ber dakika bich mondo roma saa
achiel. Dakika 5 mondo roma saa achiel. Koro kwatieko wadhi kidwa chiko ne jaka Afrika ma milambo to bangi ote maber. An onge gima ne wuogne thurwa kae. Nyaka ma alenya nitie ka. Iseneno ma alenya US? Onge. Kada dek mukwuok maber? Onge. Kada bambo? Ma igoyo wiper? Onge. Koro thurwa kae ema bede. Steve Kekana. All I need is here in Africa. Kada kadwaro weu tayudo thurwa ka. Kada kadwaro roko marudho golaka ni thurwa ka. Okawe Africa. All I need is here in Africa. Iwinjo Ramogi Radio. Iwinjo Ramogi Radio. Kar chuny jaluo.
banki ne wachok kwa winjo weche manyen kokalo nyakalono mari Ramogi FM. Gituma meton mara Jean Pape Ramazani ebokelwa Sachiel ma Midhiambo Romo Sachiel ma Midhiambo. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Cartoon. Radio Ramogi. Radio Cartoon Ramogi. Weche maka kod kacha. Joluo duto. E piny Luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Chenro mar timo bero ne ringre abich mag rowere manyocha nowito ngimagi e ng'anyo ma Sabasaba koro tieki ka lisasi 2 gol kuom ringre 2. Bod mar Mospal ma Homa Bay ochiwo milome ne jo ohala chuny bomano mondo mi odara kaka achiel kuom yorno mar chiwo thuolo ne chenro mar bero bomano motelo ne romo mar tend loch gwenge dwe manyien. Kod kwan lipode mag landruok mag kute mag ayaki kowuok kuom joma mine kadhi kuom nyithindo ma inyuolo koro medore kowuok atamalo 7.3 nyaka atamalo 9.26. Weche manyien gi Collins Okaka. Oimore nyakoro mag jwang kamoro amora mintiere arwakini machiegni. Lisasi 2 ogol kuom ringre ji 2 mabende ne gin kind ringre 5 mane timone bero odiochieng' ma kawuono mano kaluwore kod lisas mano chwadgi chieng' Sabasaba jumani. Chenro makamano mane tayo e kar kano ringre jomonindo ma Nairobi Funeral Home orumo thuolo machuok ma okalo ka en mano mabende chenro mano tayo kuom ringre Paul Makori ma bende no chiel kod magina e kar dak ma Kangemi ka achiel kod ringre mar Anthony Maina ma bende no chiel kod magina e kar dak ma Kahawa. Min Anthony Maina ma bende netiere chenro makamano koro kwayo mana mondo mi oyud ratiro ne nyathine ma okoni bende ne onge e ng'anyo makamano ni mar Nerik odhi e duka mar ng'iewo yath ne min ode. Ningeomba haki yake ionekane, ifuatiliwe, yani haki itendeke. Juu ndiye alikuwa breadwinner na mke wake amewachiwa watoto wadogo na ni housewife. So sasa tungeomba tu usaidizi. Hata hali ya moshari hatuna hali ya kusema ati tunaweza kumuondoa hapa juu ya uhaba wa kifedha. Tutaona asalia hapa tu hadi tuende sasa tukae chini tujue vile tutafanya, na kama tukiona wasamaria wema wanaweza kusaidia tungefurahi. Mageti more kin mabende report mar bero manotim kuom ringre 5 go yango ni ne jiwito ngimagi kaluwore kod lisasi manochiel godo kod magina kakilero kod Khalid Hussein mabende en jatatije riwruogno mar Vocal Africa. All the 5 victims suffered gunshot wounds. They died as a result of overbleeding because of the gunshots. It is very clear that hakuna mtu ame overbleed for having been shot in the leg or in the hand. All these were body shots. Zingine hata kwa kichwa. So the officers were very clear on their mission. And when they took those shots, we can almost say for sure their intention was to kill. Na ndio kwa maana we have these 5 bodies here. There is no doubt as to the cause of death. It is gunshot wounds for all the 5 autopsies that we have undertaken today. Odiochieng' achiel kende bang' kanyo jatend piny Kenya William Ruto ogolo chik ne obila mondo mi ochiel gi magina tiende jong'anyo ma bende okoni ibro chwal osiptal mondo mi giyud thieth bang'e to ibro chwal gi nyaka e doho. Odiochieng' ma kawuono
Ja od bura ma Belgut ma bende en jakom kamati mar jolweny wacho ni jatend piny Kenya William Ruto nyodwa mbeko tol ka okoni jogo madhi ng'anyo kendo ketho mwandu owinjore bed ni chielo gi magina mawit ngimagi. Ma en wach ma bende pod medo nywalo paro mopogore kuom oganda jo Kenya ma koro umnono gimomiyo jaod bura ma Belgut Nelson Koech nyalo wacho weche ma kamano mana jumbe machuo kende. Kayande bende jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen bende nogolo chik ma kamano magikone ne oloko tanga kane okoni ma en gino moko owinjore bed ni timore kendo apisas mag obila owinjore bed mana ni bedo kod osiepe kindgi kod jopiny marakruok moro amora ok owinjore bed ni bedie. Na mimi nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. You cannot have someone coming after your life and you do not want to shoot and kill. You cannot have someone who is going to terrorize you and your family and you are telling me you cannot shoot and kill. You cannot have someone who is coming after your businesses armed and with weapons and you want to tell me that you cannot use shoot and kill. Orange County Homa Bay Comedian Board mar Municipal ma Homa Bay koro chiwo milome ne jo ohala chuny bomano mondo mi odara kaka yorno mar chiwo thuolo ne chenro mar bero bomano motelo ne romo magalamoro mar tend loch gwenge mibro bagi e county Homa Bay dwe manyien. Alia Beach miyo waler koke county Homa Bay wach makamano ma bende koro secha okelo ng'ur e kind board mar Municipal ma Homa Bay kod jo halago. Jawala bura ma osebedo ka use dukni ma giketo genga paya mawuok Homa Bay High School nyaka hospital maduong' ma Homa Bay koro ni kod nyaka ngeso mabiro mar golo ko dukni gigo eko kaluwore gi chenro ma Municipal matayo boma ma Homa Bay dhigo nyime mar bero boma no. Board matayo Municipal ma Homa Bay ne ochiwo milome mandala bich ne jawala go eko mondo gidar kendo gigolo ko dukni gigo eko ka manager mar board no Sigara Gomba wacho ni ngeso mabiro ni koro biro chono gi mondo gimuko ko dukni mapok wegi ogolo kapok ochopo kinyi mar ngeso mabiro ne. As per the Urban Areas and Cities Act, Section 20, ne municipality omiteko mar ng'eyo kendo keto chik makare yore mag dongruok mag structures duto. Wadhi bedo gi devolution conference to nose miji notices mondo wuog embele referral kadhi Homa Bay School to kende bath nat offices etie cheers kanyo dho mar Anatha SDA te Modern Market. On Saturday, structures go tegi gol kwa yari. To mana the same day, moko golo structures go kendo multi-agency team makoro duong' ma kajio neno to jiburo mana nono buro golo gigo. Sigara wacho ni Municipal matayo boma ma Homa Bay oseko kunde ma jowala go eko biro bedo kata e chenro mag ohala ma gisebiro ka gitimo e kunde ma kore daro giego kane ojiwo jowala go mondo yolo chikno. Mwalo ti industrial area ka nitiere kama ne waseiya mark land mamarwa kaka mar municipality ma waloso mondo in the next 2 weeks jogo mane wagolo ka to comply waketo nyinggi e priority list. Wabiro kawo gi mos to waketo gi kaka chobedo design mosebedo levelers mokete maber mondo ng'ano oti kanyo in a way makonye sani to konye ngimane bende mabiro. Kata kamano jowala go madukni gi nitie genga paya mawuok Homa Bay High School kadonjo hospital maduong' ma Homa Bay wacho ni notis mano omigi mana gi dhok ma ogiandike kendo ginyalo yudo thuolo malong'o mar muko dukni gi e kuonde gi mag ohala ma gisebedo kuom higni mathoth ka bende gidwa ni sirikand county oket chenro makare mar daro gi kod neno ni giyudo kuonde uso malong'o manyalo konyo gi kaluwore gi chenro mag ohala ma gisebedo ka gitimo. Kaka johala madho hospital ni nomiwa notice mar 5 days to 5 days no mano ni tis ne watwa kiani sani county mogolo chik ni mondo miyo ogolwa kaini en gi kanye modwa keto ani kumineno johala gite mantiere ka gite wanjo ma osakawo business license wantiere go public license wantiere go then gi health certificate. Wakwaye niya wayie ni chik osechopo ni Homa Bay bedo cleaned up. Omiyowa enough time mwanyalo dargo ka ok ni those 5 days. Mano is frustrating. Kaendi bende in the first place kwa dar podwa penjore niya county dhi yudo revenue nang'o nikech kata kwa ng'iyo malong'o doge kae dhano ng'eny seche mwase dar niendi wadwa konyore nang'o. Ne Radio Ramogi kowuok e county ma Homa Bay yan Ali Abich. Jopiny manen kod ichwang' ne owang'o udi amoko adek e gweng' ma Kanyibuop Village Game Yala Sub County kaluwore kod nek magalagala mar japuonjre moro ma ja klas 10 maringre mare yande ne okwany marenyo sub location.
Rowerego mawuok e gweng' Malibamba ma Bar Kalare sublocation ne omonjo dala jago mabede itudo kod nek mar japuonjreno mabende ne gichwe gi wang'o od min mare kaachiel kod ute ariyo mano mar owadgi kod wuongi machielo. Jalop ruoth ma Marenyo sublocation Michael Otieno wacho ni rowerego ma bende ne kod ichwang' wachore ni gin uwede nyathi ma japuonjreno manyocha ne oneg e yo magalagalano ma bende fuoni dende manok moting'o koda bedene ne okwany Sagama chiro ma Sagama na gwenge ma Sagama village tich abich juma mokalo ka fuoni dende mamoko mochimo kodo ka yo kawiye ne okwany Kachola village. E kindeni ma bende apisas mag obila dhi nyime kod timo nonro ewi nek mare. Kwarango weche motenre kod mago mag thieth en ni kwana landruok mag kute mag ayaki kowuok kuom mine kadhi kuom nyithindo minyuolo e pacho kaendi koro medore kowuok 7.3 nyaka 9.2. Kakoro migawo mar thieth wacho ni gidwa keto kenge makare mar neno ni gikedo kod midhiero ma kamano. Mana kaka imiyo ler kod ripota marwa Judith Omondi. Migawo mar thieth ochako ayanga chenro mar kedo kod ayaki malandore e kind nyithindo ahinya to ma onyuol gi jonyuol man kod tuo mar ayaki. Kaluwore kod nonro mag migawo mar thieth, 97% mar jokenya man kod ayaki, 87% ema ochikore tir gi yath. Tim magikoni medo landruok mar ayaki e kind nyithindo. The majority of these children who get infected happen during the breastfeeding period. True or false? And it happens to who? Mostly to who? Those clients who drop off treatment. Miweyo mwonyo yath cha, okiwe mwonyo ne ng'ato, be okiwe mwonyo ne nyithindi, iwe mwonyo ne dendi ini wuon. To be giranga ne jomose dak ka mwonyo yien, giranga ne story gi, gise dak marom nadi. Nitie jomose dak higni 30, nitie jomose dak higni 40, gidhi mbele. Counties ma midhiero ni okwako ahinya oriwo Mandera, Wajir, Samburu, West Pokot kod Isiolo, ka counties kaka Homa Bay makwan mar ji man kod ayaki bet ng'enye to temo go ondamo e duoko piny kwan mar nyithindo ma yudo tuo mar ayaki. 2015 ne wan at 16.8 to piny mangima dwa nodhi wabedi below 5% and below 3%. Koro Homa Bay osetiyo matek ma sani elimination of mother to child transmission 17.3 to wang'iyo matut mwaneno kuonde mang'ikruok nitiere to wa realize ni osiptende wa ma private nitie kaka nitie ng'ikruok moro to waneno ka sani thuolo maduong' monego bed wakelo gi e mesa achiel e winjruok achiel mondo wane kaka data nyalo bedo kaka data maro nyalo bedo kanyakla to kaka be wanyalo ensure ni wawuotho wuodhni kanyakla. Erokamano. E kinde mar riwruoge mag ute thieth mag ji giwegi to ywak ni ok gisebedo ka inywando e paro kod piny owacho jokedo ne ratiro mag jogo man gi ayaki to koni nengo mar thieth ahinya to bangol oko Linda Mama osemiyo mine luoro mar limo ute thieth gino makamoro medo landruok mar tuoche mag nyeye. Ngima kosebet matek no konyal timo gik makamano kodhi hospital boy yudo ni kile kipimo en pesa odwaro shortcut en odhi e kipimo achiel kende. Seche modhi e kipimo achiel kende matiende en nyathini dhi hinyre to be odhi hinyre. Iyudo ka mama ni ok nyal dhi e clinics gite nikech kila pim ka pim en pesa, kaito bang'e obro wacho ni wadhi ariyo ayudo siling 400 kwa kamano ayudo siling 300 kwa dhi e kipimo achiel. Magi biro e kinde mabende sirne thieth kaka mag ayaki ne odok piny kendo luoro nitie ni lokruok e chiwo thieth nyalo bedie poni piny owacho kochanore kare. Ne Radio Ramogi, an Judith Omondi. Komachielo nyakor mag jwang' en ni gedo mar bada kar tiegruok ma Migori TTC ma bende en bada kata tado mar mbalariany Marongo en achiel kuom gigo masani pod medo kelo paro mopogore ka moko kuom jodak e gwenge Marongo kono wacho ni ma en gedo mowinjore dhi nyime kata doko ni osekelo ywaruok mapek chutho to kinde jopiny kod jokanya e sekta mar somo ka koro moko kuom jodongo wacho ni ma en chenro manyaka dhi nyime mondo mi okel lokruok e gwenge makuno. Kaka imiyo ler kod George Juma.
Bad mbalariany marongo bende ong'ere kaka Rongo Learning Center ma osechako chiwo tiegruok e courses mopogore opogore e kar tiegruokno ma jopuonj ma Migori TTC koro osebiro ka kelo paro mopogore opogore. Kaluwore kod weche masako wich ma otenore kod mbalariany marongo, jodong Suba owuok oko e lela ka giyango ni gin giwegi gisiro bad mbalariany kendo giseyo jogo mosebedo kok dwa ka tiegruokni. Eno ng'ama pingono, who are you? En ng'a? Aende mbali kabisa. Kwa hiyo wadagi wawacho ni university warwako gi lwedo ariyo, waonge gi wach moro monyalo wacho, ji man ka giduto joma dwaro ni university obedi kata an agombo ni university obedie, adhi e sikul, graduate kata an be anwang' doctor. Oganda gi gisendiko kalatese, gisendiko barupe maketho nying jotelo moko kaka VC ma university Marongo gi jakom mar Migori TTC ka giketo kuom gi weche ma ok odhi kare. Wadwa kwero ni university mabedo kane en mar jo Migori, wasemanye kendo wadware. Wawacho ni university no nyaka bedi. We don't want people from somewhere else to come and create for us problems that we have tried to sort out for so many years. Please, can everyone be told that Rongo University is going to be here whether someone like it or they don't like it. Jodong Suna gi kao tele kod ker ma Suba Jafeth Riogi wach ni yande gisitero kata kwayo margi ne migawo ma somo mondo ka tiegruokni mar jopuonj ma Migori koro loki mondo koro bedi mbalariany mochung' kende. Meanwhile, as time comes, leaders and the public will decide on where to put the college. Buro ng'ato ni college itero kanye. Koro okoningo bene ya ni ng'ato luor kaso tamo oganda maduong' mar Migori County mangima bedo gi dongruok. Students ginora kendo mondo awach ni gihero mondo university ni odhi mbele kendo gihero mondo wadhi mbele kaka wadhini. Ng'ata mabiro mar pingo university jothurwa utamu ruko suye. I want to urge those who are advocating for the university to be removed out of this place. If it is transfer, let them be the ones to go. Correct. Not our students to suffer again. Odunga Nyamusi ma achiel kuom jodak ma Migori wacho ni kata kaka tiegruokni ma Migori TTC oloki mbalariany pod ok nyal tamo chenrogo mag tiegruok mag jopuonj mondo dhi nyime e kar tiegruokno. Ka wayudo university Migori ka en dongruok ne Migori County te. To bende awacho ni ya jogo eko matiyo e Migori College onge ng'ama idhi riembe tich. Curriculum ma ipuonjogo nyithindo manie TTC ok di change ni university kare. Nitie kuma gidonje to joka bedhi mana gi margi. Jodong Sunagi wacho ne biro ma mbalariany e kar tiegruokni ma jopuonj ma Migori TTC dhi medo kelo dongruok e boma ma Migori kaachiel kod jiwo chenro mag somo. Somo e achiel kuom gigo makelo dongruok. Achiel, ohala biro medore. Ariyo, nyithindo mobiro kanyo kawo ni gin 10,000, mano ji 10,000 e market. Mano business omedore. Jogo mapingo wach mar college, dhiuru mos. Mar university, dhiuru mos. Weuru chung' e kind jopiny gi dongruok. Nyaka sani bad mbalariany Marongo kata Rongo Learning Center mantie kar tiegruokno ma jopuonj ma Migori TTC mane ochakore dwe mar 5 mar higani nitie kod kwan jopuonjre malo 200 matimo courses ma opogore opogore. Ne Nyakalondo mar Moi kuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Machiegni e kuku mar wach e Radio Ramogi. Mana kamano nyakor Magajwang' thuolo machielo mar rwaki chenro mar kuku mar wach odhiambo ma kawuono. Nyakor Magajwang' e kinde mathoth oganda mang'eny ahinya to e gwenge ma Kaluo thoro kano mwandu gi kokalo kuom jamni. Ng'ato chon ne ing'eyo ka en kod mwandu mana kokalo kuom kwan jamni mane en godo. Kata kamano mae koro chalo matinde bedo matek e kinde ni chutho to kaluwore kod jimbruok mag kuo mag jamni e kor gwenge. Mae twak marwa modo bedo godo odhiambo ma kawuono chenro marwa mar kuku mar wach kendo an gi moko kuom jopiny mawuok e kaunti ma Siaya ma wabiro twak godo e wi wach ma kamaendi. To mokwongo adwaro ni wawinjie kaka County Commissioner mar kaunti ma Siaya Migosi Norbert Komora nyocha ne oloso e wi wach kuo mar jamni masani do medo jimbore kaunti no.
changamoto kubwa ambayo tuko nayo nafikiri ni wizi wa mifugo ambao hiyo ndio tunaona ya kwamba ndio inatusumbua. Haipiti siku bila mfugo mmoja au mbili kuibiwa, na hata wakati mwingine mimi nashangaa vile ambavyo ng'ombe 6 vile wanaingizwa katika probox. So kwa hivyo ikiwa tunaweza kupata namna ya kuzuia wizi wa mifugo tukishirikiana na nyinyi wananchi, mjue ya kwamba sisi tutasimama pamoja na nyinyi kuhakikisha ya kwamba ile mali ambayo mmeng'ang'ana kuitafuta isije kaenda na wakora. Na kwa wakora nafikiri mjue ya kwamba siku zenu za 40 nafikiri haziko mbali. Ba en wach manaka kiwinjeno Nyakoromoga Jwang' jotend arita bende koro wacho ni mono ginindo koro wadwa rwako jogo mabiro bedo wendo wa odhiambo makuono magin Jacob Omondi, jakom mar bunge la wananchi kaunti ma Siaya, kaachiel kod Paul Onyego mabende jagoro mar bunge la wananchi kaunti ma Siaya. Manako chako kodi jakom Jacob Omondi kaka in jakom mar bunge la wananchi, ang'o minyalo wacho e wach mar kuo mar jamni masani koro dwa medo jimbore kaunti ma Siaya machiegni mar kichako kod nyingi? Kamano nyinga Jacob Omondi Owuor, jakom mar bunge la wananchi ma Siaya. Ka daguo kata dagol pacha e wach ma koro sebedo wasa ahinya Siaya County, wach ma kuo dhok mosebedo makoro ibira idala moro tikwalo dhok duto nyaka nyiroeni. Osebedo gima koro sebedo common ahinya, kendo wan kaka bunge la wananchi koro nyaka wawuoyi wachni, kech wasewinjo kiwuoyo, wasewinjo kijidho polis, wasewinjo ka koro en gima osebedo omiyo wa maskin, oseduoko wa maskin. Koro kuo mar jamni oseduoko alego usonga chien, kech ni biro tinga dhok kata bori dala dichiel, dhok kata 4 dala dichiel, dhok kata 2 dala dichiel, deri minyiewo gano iting'e idhi kode gwenge ka gwenge ywak sani ma onge part of alego minyalo winjo no gima kamano ok timre. Erokamano jakom, koro ka kori paro ni ng'ano gini manyalo bedo ni nitiere kuo mar jamni gi e gwenge ma Siaya gi thuolo masani kaluwore kod lipode mawuok e gwenge gi? Wasenwang'o no agents nitie magonyo dhok imier, kendo dhogi gonyo gi jogwengo, keto jogwengo gin agents to giduoko gwenge umaskini, timiyo gi pesa moro matin ma ok nyal konyo, to dhogi yang'e bucha ka. Kuo mar dhok en kuo mikwalo gi nyithindwa mwanyuolo, ok kwale gi joma bor. Joma maboyo gin joma koro wondou to miu pesni matindo, to une mugonyo dhou, un muduoko gweng'u maskini. En gima waseyudo maber, nitie agents moseket. To agents gi ok gin gi agents maboyo, gin agents ma nyithindwa mwanyuolo e gweng'. Gin ema ging'eyo kuonde dar mier maonge security malong'o ma daeni etiego, gidhi gigonyo dhok. Gimiyo joma transfer dhok dhi Western, dhok mokiyang'e bucha ka. Mana kar dhogino jakom, koro hie ang'o momiyo kara nyithindo mathindo gi donjore weche mag kuo mag jamni? Koso tich matek mar wako jikore gik moko mabila mineno makoro itimogi, gik makoro kelo gik machal ka gima koro dhano dhi bedo ka gima ng'ato iori aora ng'ato ni mi siling 2,000 ne dhi gony go dher ng'ato. Siling 2,000 en pesa di? Mano en pesa michami odiochieng' achiel to rumo. Bang'e to ibro bedo mak ni unie jogony dhok mani kor gweng'. Ana kwayo oganda wa moriwre weche mag kuo mag dhok. Kuo mag dhok go ok bi konyou. An kaka jakom akwayo oganda, nikech wang'ere, ok ng'ato kia ng'ato. Jakuo dhok mani gweng' kanyo ng'an ma to jakuo dhok. Kata kodwa wache to bro chopo sama koro ibro wacho, nikech an ok ane tiende mondo iduok nyawadui maskin. Erokamano jakom, ka watieko kodi wach mane mare minyalo bedo godo mogik miwinjo wayo godo jopiny? Jaluo nene en ga ng'at machiel kuom mwandu mage ne en ga mana dhiang'. To sani kata mana kama jed pedhi dhiang' ne ma onge. Ng'ato oti matek, ng'ato ti matek bo yudo dhok 2, dhok 3, onyiedho ga to kwayo to yude manyiwa. In dhok ng'ani dhi ting'o, iduoko ng'ani umaskini machal nadi, nikech ori kod jabucha moro no mi siling 2,000 dhi gony dhiang' mondo en modhi oyang'. An dak oganda wa sana joma tindo wawe uru donjo gik mamiyo ngima walal. Dher ng'ato tibiro ting'a kiparono, lakini bang'e to neni gino dhi lalo ngimani. Nyithindwa ma wan ko wabeduru joma odimbre, watiuru matek. Ana kwayo oganda wawe bedo joma kod wang' teko maduoko anyuola wa chien, gik moko mapeti makuo moko mapeti ma ok nyal kata konyo gweng'. Idhi uso dher ng'ato mar 60,000, idhi uso 15,000 no, bende wi konyi?
Wach maber mokalo jakom ipenjo ni sama ng'ato dhi kwalo dher nyawadgi bende wiye konye. Jawinjo na mana kaka nasekoni bende an kod jagoro mar bunge la wananchi kaunti ma Siaya ma bende kod miyo thuolo mondo mi warwake twak maro makawuono machiegni mana kichako kod nyingi jagoro. Erokamano, ani iluonga ni Polo Nyego Kech, ani jagoro ma Siaya bunge la wananchi. Adon mondo awuoye matin kuom twak mara kuom dhok matimore Alego Usonga kata Siaya County. Osechopo okang' ma koro nyaka warang kaka wanyalo tieko weche mag kuom dhok. Kese ni weche mosewuoye kuom ndalo mang'eny kabisa to waneno ka gitimre atima. Kuom dhok en gimo bedo well sponsored. Nikech gimoro mondo ne kodhi konya to kunwang' joma time tiende en kod source mare. Koro kwadwa tieko kuom dhok to mokwongo kabisa nyaka warang the source en ang'o. Kata ang'o makele mamiyo ma encourage e mondo miyo dhi speed mamalo motimre gono. Nitie jok mosetweyo pesa e ohalani kendo gitiyo pesa madongo kabisa to gitiyo kod nyithindo magwa mag gweng'. Koro gibiro to giwuondo gi nyithindo gi to gimiyo gi pesa matin to nyithindo gi gonyo nigi dhok. Sama igonyo dhok tinwang' ka nitie lori moro mochung' kamoro kamopondo migonyo dhok. Nyithindo gi gin tij gi gonyo dhok e kul. Kosegonyo dhok e kul to gisembo dhok to gi hand over ni joka. Gin jok mong'ere ma kata polisi ong'eyo. Gimomiyo awacho ni polisi ong'eyo. Erokamano jagoro, ang'o momiyo iparo ni obila ong'eyo jokuoe mag jamni gi? Inwang'o ka nitie mama manyalo chako uso changa kawuono. Kawuono eko chako uso changa to kochopo kiny to polisi oseng'e details mag mama no nyaka kama use changa kama okuoge. Mano intelligence. Polisi en ng'ama obedo trained mokwongo moripo bed mokwongo en kod information mag gimoro amora matimre within that community mochung'ino. Mano e gima training number 1 ma polisi oripo bed ni dhi. Koro kinyalo wacho na ni dhok inyalo kwal tikwalo gi kijende wani e gweng'wa tisogi e lori moro mochung'. Lori en gima kabiro to chung' to mor matek to taya be nitie. Intelligence mag polisi gi ipal gin pogi fwenyo ni ginano timre tin ni ging'eyo. Koro jogi kol yud kodgi. Koro number 1 en ni gini mokwongo police e man gi teko manyalo discourage go gini to police yudre i gini. Ok awacho ni ariambo, awacho ni kezi konyalo ng'eyo mama ma uso changa to konyalo fwenyo dhok mikwalo to donje lori. Because police en ng'at moripo bed en civilians. En ng'ama timo patrol otieno mangima. Area ma police gotie ka gitimo patrol dak police chwe machiemo koro meg dhoge kisembo gi mana mang'eny kisogi e lori. Koro police nie gini. Ka watieko ere yo ma wanyalo tieko godo midhiero ni mar kuo mar jamni? Koro police gi oripo bed oket gi testre. Ma kata ka jotende ginyalo ket ni kochopo dwe mangima bo winjo ka dhok okwali e new mari to kimake kata dhiang' achiel inang'a mebedo demoted. Nyaka ket ni gi seria moro ma bro control gi mondo mi gi wake up mondo gitim matek. Mano number 1. Number 2, jonyuol joma richo. Kes ine maber ka udi jakuo. Ok nyal wuonda ni udi jakuo ikia. Mar ariyo jogi mondwa mwa kendo nyalo konyowa. Nikech ka chuori jakuo ing'eyo, ng'es jakuo dhiang' kwalo dhiang' sa 7 otieno. Tin ing'e maber ni chiegi chuori wuok e dirongeti ka gisetedo chiemo sa 7 to wuok. To iling' aling'a thi oduogo kiny sa 12. Oruchu chako wuok sa 7, chako wuok sa 6 iling' thi. In eminyakuo. Tena ni jonyuol go community nyalo kodonje maber bo makre kanyakla achiel. To wanyalo time out, wanyalo tieko jokuoegi. Gina nyithindwa manie gweng' kae. Gin ema gikwalo to gin ema jogi tiyo kodgi. Kapo ni awinji maber, matiende ni koro iwacho ni jogweng' owinjore bed ni koro loso kweth megi giwegi manyalo bedo kaka jochiw arita mondo mi oked kod jokuoe mag jamni gi koso nang'o? In short gima temo wacho en ni mondo mi walos vigilant maber mobedo trained ma digital en ng'ama obedo trained mopuonjo maber. Government nyalo sama watimo mondo wa create opportunity job bende ni youth wagi. Youth moko maromo gi oket gi otieno to gi patrol to gibedo trained maber timi gi token pesa moro gibo tiyo tijno maber. Kwa timo mano for a period of 1 year to wabro temo sama gisemako jokuoe ok negigi itimo nigi torturing matin mondo gigolie information. Sama gigolo information kata wabro chopo nyaka kuom jatelo maduong' matimango ma sponsor gi mo gibedo trained to tieno gi patrol to gikonyre gi numbers mag police gi reinforcement go back up tibon wanka kuono bro rumo. Erokamano Paul, wach mane minyalo wacho mogik ka koro watieko twak marwa odhiambo makawuono? Koro an mane yo ma atemo aneno ni nyalo konywa go mondo watiek kuo dhok nikech adier dhiang' e mwandu ma wan go kendo wan kaka joluo
dhiang' ne masiro wan jok maonge tich ni ka ng'ato uso dere to iko ter nyathi e skul. Koro kanye mondo wachak go wakwayo ne government ka jo vigilance go bedo well trained maber, bugi bedo trained, begin gi leaders bo bedo well coordinated, and the government okelo structure mime gi token mo maber, giruwo piny to gin gokinyi to gin wango gimo ma gidogo otitime kaka tich to bedo trained maber to gi connect kod police to nyiew ni ginene toje mabeyo jogi wimako to kose makgi titweyogi to gidhi timango gibro fulo jomoko tibon moko gini bro duoko kuo mar dhok chien wawuguru woko mondo wariwre uru kanyakla achiel mondo watiek kuo madhok nyalre wanyalo tieko kuo madhokni nyalre kabisa erokamano. Mana kamano nyakoro magajwang' mana kaka iwinjo kowuok kuom wendowa odhiambo ma kawuono mane gin Jacob Omondi ma en jakom mar bunge la wananchi kaunti ma Siaya kod nyawargi Paul Onyiego ma bende en jagoro mar bunge la wananchi kagiloso ewi kuo mar jamni ma bende sani koro lipode medo wuok konde ka konde e kaunti no ma Siaya. Ma en lweny ma bende kaka giloso en mano ma bende inyalo tieki manaka wakao ting wan wawegi nyaka kendo odiochieng' ma kiny ne chenro maket kod maendi mane kelo nu chenro mar kuk mar wach ne an jalno bende nokelo ni weche manyien watudre kendo kang'o chopo saa 3 e wang'e ne weche manyien e yono madimba kata kamano saa 2 e wang'e weche manyien e yo machuok. Mano ne kuku mar wach kowuok kuom jalony kod jalendo marwa kalero ni mathoth ewi gigo mamulo ngimani e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Mago ne weche manyien gi Collins Okaka. Ramogi Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Bono chieng'a ol apiko nani dware mondo tere ka fundi olose school fees pokete ko chulo to kata pesa mahuta be aonge go. Lim jobogo mondo yud pesa sano gi Boda Logbook Loan. Gi apiko no machiko mahuta mang'eny kamar lorini. Ka in kod logbook inyalo yudo hola kochakore Sh40,000 nyaka Sh90,000 minyalo chulo kochakore pesa matin mana Sh200 kende pile ka pile. Adicha dwaro pesa ma inyalo yudo yo mapiyo bwana. Ka in kod mogo ibiro yudo pesa e bwo seche 2 kende kokalo yor M-Pesa mari. Iwacho adier to medo ng'wech maber bwana. Timni ya miena bunyo mogo sani. Yud mogo Boda Logbook Loans kawuono kiywa tole namba ma en 0719989930 kata limbui mar mogo.co.ke/boda-logbook kata chope branch margi mayudore Kisumu Fire Station, Siaya to kod Bondo Rubies Petrol Stations. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod adier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Mondo richonga gi lo mwer kod Carol gift kaka citizen mari *860*418#. Chonga gi lo emose mi achalo kama chonga emose mi asudo nyime kawono chonga emose mi achalo. Mondo richonga gi lo mwer kod Carol gift kaka citizen mari *860*418#. E dakika 25 mondo roma saa 2. Nyawadwa Fred Janam donjo kamata iye chuno mar ang'ich welo. Aka othulode mar timo mosa inyene yawa masango na mwalo CPA Agutu Simba. CPA Agutu Julius Agutu Simba kwa mlalo owadu Julius Amba. Julius Amba noendo manuwud nyakach manyocha magoro olal godo apoya nono. Musurainya CPA Julius Agutu Simba. Ne familia duto temaga Julius Amba mosuru mathoth ahinya. Nyasaye mong'eyo cheno duto te mar pinyni.
An awuok kaende agero ni chino mar mos gi tich. Omori koko mori kiny Members Day. Weka hapa wacha huyo ni nani? Waiter Thamos na Majimoto. Anadhi sani ende break mokwongo ra Obama. Adhi adonda gi jobucha mabama. Adhi angese akwota na adhi terne mino UH odhi obana abujiko. Ilunga ni Oguyo Oloyo Tembe. Jodongo awito ticho Nyatigi japuon kires nyako Nili mama Arito mwakolo kakini onge Ilima katambos nili yawa Ipare chen mokongo Kane wango menda ora wocho kando Kachel gogonji jak Meso Wodore mokanyipo Ewan gibana luna kiti Nakabasele Nirwaka gimor Kana donjo siaya Erotiko kachiel Bimarotiko Kichangweno jeje Udono tingo dana teto soja Kijana ja uyoma Makanone marwa kodi Ijopine na Kisumu pacho Arwa kigiera Richade kwada kinyawita Akinyine wa wachomako Nanyisi duto chakre nyolna Ninyisa duto chakre nyolni Niketa ele nisezi katedo Ingi watoto neli Nomano nokmonu adakili Okinega komo kongo weyo dichwo Yakate, itemo kama chielo, igiana Ikithagori ya wino, ukodangi maya mopoko lal koda Ikithagori ya wino, ukodangi maya mopoko lal koda Semana ya Dana teto soja, kijana wodo yoma Manotera ukenya bungas Antiane usiepna Nyajodongo awino icho Nyatigi japon kires nyako Nili mama Arito mwakolo kakini onge Ilingwa katambos nili yawa Ipare jen mokongo Kane wango menda ora wocho kando Kachiel gogonji jak Eso Odore mokanyipo Ne wangi bana Luna kiti Yakabasele Mirwaka gimor Kana donjo siaya Rotiko kachiel Bimaro tiko Kitangweno jeche Udono tingo dana teto soja Kijana ja uyoma Makanone marwa kodi Ijopine na Kisumu pacho Arwa kigiera Richade kwada kinawita Akinyine wa wachomato Nanyisi duto chakre nyolna Ninyisa duto chakre nyolni Niketa ele nisezi katedo Kirgi watoto neli Tomano nokmono adakili Ukinega komo kongo weyo dichwo Yakate itemo kama tielo nyatigiana Ikithagori ya wino Ukodangi maya mopoko lal koda Ikithagori ya wino Ukodangi maya mopoko lal koda
Ijolelie, awino sweetie, Ijolelie. Lola, Ijolelie, awino sweetie, Ijolelie. Kabek nitie, ichopo chieng' kolo, ujibewa, mondo alos tuto, irita nang'o yawa. Kabek nitie, ichopo chieng' kolo, ujibewa, mondo alos tuto, irita nang'o yawa. Ikisanda, elie, kabebe, akinye, akendo, elie, akinye, kasachopo, elie, mama, akinye, mara, elie, akinye, baba ito. Ijolelie, awino sweetie, Ijolelie, ngimana, Ijolelie, awino sweetie, Ijolelie. Kabek nitie, chopo chieng' kolo, ujibewa, mondo alos tuto, iwita nang'o yawa. Kabek nitie, chopo chieng' kolo, ujibewa, mondo alos tuto, iwita nang'o yawa. Kikisanda, elie, iboro bebe, nyathi makendo, elie, inye mara, anye mariawa, sanda ganango, nyathi magendo, mondo duto, gima chunya, inye. Radio Ramogi ka chunjelo sari yodong dakika 18 thuolo machielo mar waki chinoni ndi mara ngichwelo ani luonga ni Fredi Janam kamoro moro ma intiere machiegni mondo wabudh kanyakla bang' bedo kod nyawado Felix yakamolo goyo chino mamos gi tiche machiegni kamoro moro ma intiere. E kindeni Mohamed okelo ni chenro magi ma ihero. Wan gi geno ni paro mari e mijingo manyalo miyo wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalono mar Ramogi, de waher mar winjo pachi e wi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero kata ng'ur ma dibedgo. En gima yot. Ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi ma en ramogifm@allmedia.co.ke kata e namba mar 0732 Wan kae nikech in. Dhi nyime mondo imiwa pachi. Wan kae mar winji. Seche duto, kamoro amora. Dalo duto ohala makare. Mwandu mathoth. Weche mag ohala e Radio Ramogi kar chunjano. Machiegni e winjo weche mag ohala nyinga Roda Odhiambo. Johala e chiro madagoreti e boma ma Nairobi koro chwalo ng'ur margi kata ywak magi kalure kod chenro mag dongruok ma bende pod ochunga e chiro no. Kagiwacho ni chala marach mar stonde magi ema bende osekelo negi midhiero mathoth e ohelnigi. Johala go bende koro wacho ni chala marach mar kor lwasi osekelo negi lal mathoth kalure kod mwandu ma bende giuso mago makethore piyo kaka nyanya, kichungu, rabond ngwache, mano mosekelo negi lal mathoth e yuto mage. Kuna pole hapo, sijaona haraka kutia bidii. Sijui ni kama inahitajika iende hivyo ama ni nini, lakini iko tu inaenda tu pole. Sasa kama mimi niko nauzia huko ndani kama na kibanda yake. Na sasa aliweza kujenga tukubisa tukakaa hapa tukasongeana hivyo. Kama ni pesa ilikuwa imetolewa kufanya hiyo kazi na kila mwana biashara analipa kila anafaa kulipa. Kama hiyo kazi vile ilianza haingekuwa na kuvuta hivyo, imejivuta sana. Hiyo ni kitu vile ilianza ingefaa tu iende kwa muda fulani na imalizike. Hivyo hata wenye wanako pale ni kushinda tu wamepiga seti siku ya day wahesabiwe pesa waende home, lakini hakuna kazi inafanyika. Johala gokoro kwa piny owacho ma Nairobi mondo kas mapiyo chenro mar bero chiro no kaka yo mar miyo gi alwora makare mar ohala. Lakini kama kwa kazi vizuri, kufanya watu vizuri ndio wanafanya kazi. Sasa hii umeshakuwa mshamaliza. Sasa ningesema watu wa biashara waangaliwe maslahi yao, sababu wao kuna ile wanalipa yenye inafaa, labda mwana biashara analipa kama uko
mahali pale unafanya biashara. Kwa hivyo nao mahitaji yetu inafaa ishughulikiwe, tutengenezewe hata kama ni soko. Labda imeangalia wale wa juu, lakini watu wa chini sisi tunaona bado tumesahaulika. Ground ndio itawapea mambo yote, sababu ground ndio mambo inajulikana. Unajua wakiwa huko juu hawajuagi mambo mengi. Komachielo moko kuom johala e chirni ma Nairobi bende koro ochwalo ng'ur margi kaluwore kod rochruok mar arita kwe e chirnigo. Johalago wacho ni mae koro osekelo luoro mathoth ne gin giwegi kanyakla kod customers magi ahinya to e kinde mag ng'anyo. Bende koro giwacho ni kuo odwa jemre mokalo e chirnigo ahinya to kinyi mang'ich kod otieno. Security tuwekewe vizuri. Saa zingine unaona kama wakati maandamano iko bado vitu saa zingine zinapotea. Watu wanakuja wanaiba. So kumaanisha mambo ya mwanabiashara ishughulikiwe vizuri, sababu sisi tunasimama mahali petu kama wanabiashara. Uchumi tunachangia kukua uchumi, tunahesabu kila mtu anachangia kwa njia yake, lakini mambo ya wanabiashara haijangaliwa. Kwa kama hali tunafanyia biashara, usafi bado inahitajika. So mambo mengi iko nyuma na haijangaliwa. Nilikuwa na wasiwasi kidogo, tukafunga kazi mbio na mapolisi pale kupiga matia gas. Johalago koro kwayo migepe magarita e pacho kae mondo mi odonjre wachno, kendo bende gikwayo piny owacho mondo duok piny kwan mar osuru ma bende juogo ewi mwandu mopogore opogore kaka yo mara neno ni ohelnegi odhi makare. Ningependa kuongezea niseme sasa hii kazi sio mbaya, lakini tunavumilia. Tunajua kila mahali ni kuzuri na tunavumilia vile kazi iko kuja simuza ikiwa vizuri, tutaendelea. Hizo mataxes punguzwe kiasi, tuangaliwe mambo vitu zinaenda juu. Mahitaji yetu yangaliwe vizuri, kwa mahitaji yetu sisi tunaamua kufanya biashara, lakini sasa unaona mambo yetu ikiwa wakati wa mvua mnanyeshewa tu, bado security haiko sawa, kupandisha mambo yetu bado haijangaliwa. Imedo winjo weche mag ohala e Radio Ramogi. Kawatieko weche mag ohala, en jatend piny Kenya Migosi William Ruto osingo mar bero ngima obila e pacho kae kokalo kuom gedo mag udi ma nengogi ogonyore, mago ma bende biro chwal ni obila e pacho kae. Mageno wacho e kinde nyasi ma bende notayo mar yawayanga gedo mar sidayanga chenro mar gedo mag udi ma nengogi ogonyore ne obila e pacho kae. Udigo ma kwan gi romo 542 magena 1 bedroom, 2 bedroom kod 3 bedroom. Chenro makamano en mano ma bende jatend piny osingo ni biro rumo bang' dweche 45 kendo biro nyuolo thuolo mag tije maromo 1,000 ne oganda e pacho kae. Mago e weche mag ohala. Nyinga Roda Odhiambo. Mago ne ayanga mag yore ohala pacho ka kokalo Radio Ramogi kar chunja. Radio Ramogi ka chunja lwene kanyedo sariyo dong dakika 12. Ameno mana paro nini sani endi wan gi platform manyien ka in ng'ano maduwuotho gi nyamburko mar taxi kata iduwuotho kod boda mar taxi, wan gi Wigo ni endi sani nengo ne ogonyore kendo nengo ne ber no fukuni. Drepe mantie kanyendo gin drepe minyalo geno kuomgi, nyalo miyo kata nyathi matin ni school, nyalo teri yore ni mag ohala kata mana godiechieng' kata otieno, kendo ibiro chopo Nyamonge. Kidwa donje mondo ichak tiyo kode, dhie simbi kanyendo, inyalo dhi e Google Play Store kati download kati nya dhi App Store mondi download. To kionge gi simu nyalo tiko kamano endo, orote machoki ndiko ni Wigo tiore namba mara 2004225. To kaine jalno endo ma dwa donjo kaka driver, ubed driver ma nyamburko kata mara andudhi, donjie seche gi ekegi kidwa rigodo gin driving license, insurance mopuodhi, certificate of good conduct, kaiti ibido gi logbook. Kise donje ibiro yudo kata mana commission mimi chwe kendo bup maber. Donjie kawuono mondi chak winjo ber Wigo. Here we go. Radio Ramogi ka chunje lwene kanyendo sariyo dong dakika 10. Nyakwa Ramogi, riuri kodwa ka wawuok oko e wuoth midedo di Citizen Digital DMI Diabetes Walk mabiro timore ngeso tarika 12 dweni Carnival Gardens chakre saa 1 mar okinyi. Wuog mondo ikonye keto ng'eyo kod choko omenda kaka yor siro nyithind Kenya ma odak kod tuo mar diabetes. Ndikri kawuono ka inyiewo t-shirt mar wuodhni ka ilimo DMI Center mayudore Jadala Place e apaya Mangong Road kod kuonde mamoko e alwora mar Nairobi. Ne mathoth gochie namba mar 0722 755 828. Wuoth mar Citizen Digital DMI Diabetes Walk mahigani osir kod Royal Media Services komakore kod the Kenya Diabetes Management and Information DMI Center. Step out for children with diabetes. Inspire hope.
E kindeni mwamedo kelo ni chenro magi ma ihero. Wan gi geno ni paro mari e mijing'o manyalo miyo wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalono mar Ramogi, de waher mar winjo pachi e wi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero, kata ng'ur ma dibedgo. En gima yot. Ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi, ma en ramogifm@allmedia.co.ke, kata e namba mar 0732169000. Wan kae nikech in. Dhi nyime mondo imiwa pachi. Wan kae mar winji. Ne lendo makuyo, lendo mag ohala, kachiel kod lendo moyiedhi, ka intie boma ma Oyugis, chop Telakok Merchants Limited mantiere wanga paya maduong' mar Oyugis, Kisumu, momanyore gi Oyugis Market. Ka intiere Homa Bay, chop Legacy Plaza, ground floor machiegni gi Salama Road. To ka intiere gwenge mag Awendo, chop Ramogi Hair Salon mantiere wanga paya ma Posta. Kata ywa tole namba mar 07012611297. Kata 07227 494 Shoplight Records. Engineer Oscar. Chaki moso mama Isdora Oto Timo miho na wero sheme maloyo chuo wakoni Timo miho na wero sheme maloyo nyiri wakoni Jomoko wunda kaloso banyo dui wunda Jomoko wunda kaloso tomogi wunda Shemo toho ne lunga dala na lime Shemo toho ne lunga dala na lime Wone bonde ne dwara dala na lime Awoke dala kotia pachoto nena uwoke kogwe Kundiru kanyoto nena nonyo nyampiga kote jara Omini mesina dojo ndiru jara Kundiru waka gitira dala na lim shem Mwagi dege na limo dala torwaka Mikae mare terwaka Ayukabe awor mano mikai makamare Ay tina sungi na den mano mama Steven Blessing kaje kodroda abiambo Tiango yango wajimi dala nyatigo tino jara Sodo kelo wa mete dala nyatiga kote jara Jule mulugo malime dala kadonjo Jole mpuito kono wina were sheme makohe Kagani ni kunu ina were sheme kagunu Taki were to sheme ui magudo thom Sama jago kawiru ina dunyu sombe kagunu Sama jago kawiru ina dunyu sombe kagunu Ujago zomo no kalo page Ya ye Ujago zomo no kalo pe no kala moma Ogoyebu Oginya kembalariani Kutieko sombe no yudo tiji nyathiga kote jara Kutieko sombe no yudo tiji momini mezi jara Ochago tiji kage kiesyu Fanya fujo wone Bange tuja chalo neno Ni kanyu sombe weo Kendo dok mumedore Mobedo promoted tich ma CID kagan ko wino morgo rangwe morgo Homa Bay mangi ma morgo Kata ker marwa Raila Molo Odinga bendoro wach mondo wamosne wood ko wino Mano wood organizing the secretary Luo Council of Elders Japuon Steven Othodea Aseye Wanyo ki ka bueno apaki
liete tigeno negi wapaki baba Bindi kieti punyo wapaki kawuono Skundi gero waneno baba Mondi liete nigedo negi baba Kanisi gero waneno baba Kanisi gero waneno baba Yani kelo nangu chogodo tomora Kedungu Mary William Hotino bepui Me asuke kabuno mabuko vino baba Ukoko chiato kura zungo no keuge chibuta songe Ukoko chiato kura zungo no keugo nyango ta songe Ukeuge diho kiwi jano keuge diho ta songe Keuge nyango kiwi jano keuge diho ta songe Mano wagi injini alilia akinyi Atuangi wehre tokare tuango leo ni kawuono Atuangi wehre tokare tuango leo ni kawuono Weri nade kawiru ima konya Shemo toho tinga maluru te konya Imi pesa mata makwano kawuono Wachuno wino mawudo suru ne konya kwano Alugu miya kaneni gulu ne goya penye topangala I say it Imozuna kafaya gudi gudi Imozuna kasukura fuenya chula Hey hey Jackie Mosna DJ Polo Ramogi TV kachokolin Ramogi Lina gang mingao Iwije Mosna katito Gugondo manyatega kode tokora deo jakwa Seje ngada mabuko chia tokora deo jara Lakina kwa hima wuko eno kiwija baba Lakina kwa hima wuko eno kiwija baba Usepeni hinto kura chogo kaseje ngada baba Usepeni hinta kura chogo kaseje ngada baba Penanya kwa kato kura chogo Amano jeten sedi Penanya kwa kato kura chogo kaseje ngada Emosna Chief Inspector Mburu Sylvester Otieno Koda Francis Nyadero Mago bila madongo Kenya ka Emose Freddy Janam Freddy Ramogi Mago Sipi Jatelo Emosna Ruth Nyajimo Nyongo Ewango Nyango Kanyo Team TVT Kora deo mabuko chiato kora loko jakwae Kora deo mabuko chiato kora we jakwae Wende loko tokuro kuro mo wage nege Wende loko tokuro kuro mo waga buka Tije ni manene timo topeni pake O wagire hima wudi kere tokura sunge O wagire hima wudi kere tokura sunge Wende loko tokura veo tokura we Seje ngada tokura veo nekode pai kapuno Sugar! Win with a soro. Hey, yes. Utira jawa mako se dede retired chief Daniel Obure wachigri budo kaindi arende chief koranin bedio kidonchi ne budo Moses budo guda pondo ikoranin bende seiro budo kaindi nikora mogi gikanyo bende manyono godo sari wange mamidia botulo machielo ma winjo weche manyien eyo machuoka en sari ma midiambo Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Weche manyien eyo machuok elak sechegi Kamara marmintie nyakoro magajwanga rwakidi machiegni nyinga Collins Okaka bang' timo bero kuom ringre abich mag jogo manyicho na owito ngimagi odiochieng' sabasaba bang' kanochieli kod magina e lweto bila koro yangore ni ji abich go ne owito ngimagi kaluwore kod hinyruok mane giyudo kowuok kuom magina manochielgi godo ka ringre ariyo ne ogolie lisasi mano odong' kuomgi. Mano en chenro mabende notawo odhiambo ma kawuono kar kano ringre
ma Nairobi Funeral Home ka familia mar Paul Makori ka achiel kod Anthony Maina manenonegi e kar dak ma Kangemi kod Kahawa koro kwayo ratiro ne nyithindgi. Haki yake ionekane, ifuatiliwe, yani haki itendeke. Juu yeye alikuwa breadwinner na mke wake amewachiwa watoto wadogo na ni housewife. So sasa tungeomba tu usaidizi. Hata hali ya moshari hatuna hali ya kusema ati tunaweza kumuondoa hapa juu ya uhaba wa kifedha. Tutaona asalia hapa tu hadi tuende sasa tukae chini tujue vile tutafanya, na kama tukiona wasamaria wema wanaweza kusaidia tungefurahi. Bachile ni bod mar Municipal ma Homa Bay koro chiwo milome ne jo ohala ma yudore chuny bomano mondo mi ochiw thuolo ne odar mondo mi ochiw thuolo ne chenro mar bero boma ma Homa Bay motelo ne romo magalamoro mar tend loch gwenge mibiro bagi e kaunti ma Homa Bay kinde tarik 12 nyaka tarik 15 dwe manyien, kaluwore koda maneja mar Municipal ma Homa Bay Sigar Agumba. Eneni ma en ote mawinjore bedni chopo ne jo halago mayudore apeini madongo mayudore chuny bomano ma Homa Bay ma kochopo chiengeso jumani owinjore bedni chenro mar bero boma ma Homa Bay dhi nyime, to ma ok gino ma nyalore ka jo hala biro bedo ni nitiere chuny boma ma Homa Bay. Ka otieko weche manyien machuok en ni bad migawo marango le mag bunge pacho kaendi KWS ni kod paro mar medo chudo midonjo godo e kuonde ma opidhe le magikoni biro konyo e dino fuok mar omenda maromo shillings bilion 12 magin godo. KWS ne ochoko shillings bilion 7.92 e hik omenda mag 2024-2025 kana gigeto choko shillings bilion 19.79 kama osekelonegi pek e rito ngima le mag bungu e pacho kaendi kod tieko lweny e kind le kod dhano. Ma en achiel kuom chenro magin godo e kinde higa 2024 nyaka 2028 ka gigeto ting'o choko margi mondo mi ochop shillings bilion 16.58 ka chop higa 2028. Jata tije bad migawono mar KWS Ngire Rastas Kanga wacho ni omenda no biro konyo e siro rito ngima le mag bungu e pacho kaendi ka achiel kod kedo kod midhiero mar pedho le e tok chik mapod dhi nyime e pacho ka. Giko weche manyien e yo machuok. Watudre kendo ka ngoromo saa 3 wang'e maduwo kod weche manyien e yono madimba. Nyinga Collins Okaka. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Timo chanjo en gima kare nikech oreso ngima e wi tuoche manyalo kelo thoe, obed ni otime ne joma dongo kata nyithindo mantie e bwegni 5. Chanjo duto sete ma oyud ni gin kare kendo onge hinyruok moro amora ma okelo e del. Ni mathoth ka nyalo rito ngimani kaachiel kod ngima familia mari kokalo timo chanjo. Keti nyakalondo mar Ramogi FM pile ka pile wuok tich ka 5 mane chenro mar Kogwin kaachiel gi Mos gi Tich mondo ka wanyalo thegre gi tuoche manyalo kelo thoe. Mondri chonga gi lo mwer kod Carol Gift kaka skizatun mari D star 860 star 418 hash. Chonga gilo emose miacha lokama chonga emose miacha udonyime kawono chonga emose miacha lokama. Mondri chonga gi lo mwer kod Carol Gift kaka skizatun mari D star 860 star 418 hash. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama manyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Radio Ramogi ka chunjelo na kanyendo saa 2 gi dakika 5 thuolo machielo makelonu lendo moyadhi ka achiel kod mago mage kuyo kama kwongo wachako gi lendo mago moyadhi
General Secretary mar Great Commission Holy Christ Church Dan Orlando gi jakom dongruok Seth Ogwai lando chokruok mar Tarsus mabiro timore kanisa St. Ismail Othith Nyakacha Bishop Okumu Primary School kochakore tarik 11 dwe mar 7 higani. Chokruok notimre kod Bishop Abuk Akumu kagi konyore gi Bishop Musa kod Bishop Noah. Judolo manobidie gin Harrison Ogada wuod Adongo gi Wilson Odago. Pastors gin Joel wuod Olwenda Achiel, Jeremiah Walter Aura, Maurice Oruko, Elkana gi Mike Jackson. Laktere manobidie gin Anna Abigail Girael. Jote gin Seri Alice Min Onga, Mary Orlando Morine gi Nyo Juang. Jodongo gin Didacus gi Janes. Jochung'ne chokruok gin Hovins Osambo, George Ondenga, Tobias mar Nairobi, Wood Ombalo, Ben Oyieng, George Ondiek, Sam Orlando, Ayub Njira, John Oro, Edward Ma Olasi gi Julius Amba. Jochike chokruok gin Pastor Joel Aomo gi Meshak Mule. Uduto orwaku. Kanisa mar Tanga South SDA gwelu duto choko mar gero kanisa mabiro timore ngeso tarik 12 dwe mar 7 higani kanisa. Soldo biro chakore saa 8 odiechieng'. Wendo madhial no bidi Honorable Richard Umogindo maene jotend kweth mathoth e od bura ma Homa Bay County kagi konyore gi Mr. Sam Ogara jakom kinde jotelo kod jokristo mamoko. Uduto orwaku. Kanyakwar Welfare Association East Africa lando ne jo kanyakwar duto te kamora mora magintiere bura magala moro kata AGM mabiro bet Jumapil tarik 13 dwe mar 7 higani Barogwal Primary School Kisumu chakre saa 6 odiechieng'. Yiero jotelo manyien kod gigo mamoko manotimre orwaku uduto. Jakom mar kanisa Duondwaro kod Changa. Jakom mar kanisa Duondwaro kod Changa mung'ere kaka Voice of Salvation and Healing Church International Archbishop Dr. Winnie Owete lando chokruok mar tipo mobagi pautuke ma Kisumu Day High School kochakore tarik 19 nyaka tarik 24 dwe mar 8 higani okinyi saa 2 nyaka saa 12 odhiambo pile. Chokruogno biro bedo e yor mbui Zoom kaachiel kod physical. Wabiro oro link mar tudruok ne regions mawuok mabor. Injili mar gony mar joma otwe ibiro yal kokalo nyaka radio stations kod Ramogi TV. Jo Kisumu region duto okwa mondo oyuore chokruogno endo. Joyalo mowire mawuok e pinje maoko kaka Bishop Joel Thomas mar Canada, Apostle Michael Mutemo ma South Africa, Reverend Mary Brown mar America, joyalo mawuok Kenya kaka Archbishop Dr. Winnie Owete, Bishop Elkana Salamba, Bishop Jasper Mose, Bishop Erastus Kwaka, Bishop Baraka Oriao, Bishop Elijah Otieno, Bishop Joshua Witi, Bishop Serafin Ouma, Bishop Margaret Okelo kod Bishop wa mamoko biro yalo kendo lamo ne jotuo kaluwore gi kitabu mar Jo-Ibrania 13:8. Duto nyalore kuom yie. Amina. Jakom mar joka ochungo, jakom mar joko ochungo gi joko to kawo thuolo mar duoko erokamano ne josakwa duto kotel ne gi jaduong' Christopher Koth Wagogni, Getros Company Limited e Kisumu gi osiepe duto kuom konyogi kowo nyargi magigeno Jennifer Otom. Nyasaye ogwedhu kendo omed keto chunye Jennifer e kwe mosiko. Amen. Familia mar Mosirindo Right Reverend Philip Okungu. Familia mar Mosirindo Right Reverend Philip Okungu kod Mama Lono Okungu, patron mar Church of Savior, Mr. Jojo Okungu gwelo osiepe kod wede nyasi mar rapar mar higni 43 mar jonyuol gi manobedi Rakombe Church of Savior South Assembly Location Rarieda Sub County tarik 26 dwe mar 7 higani chakre saa 4 onyango.
Nyasi marapar notagi Dr. Patrick Ligawa Nyagudi ake Bishop Sisi Ehera kokowegi ake Bishops kode Bishops kaka ake Bishop Ronald Julio Wore mara Church of Savior ake Bishop Julius Amoke mara God Everlasting ake Bishop Eric Ojoki mara Tingera Church of Jesus Mission in Africa, Archbishop Edison Otieno New Episcopal Church of Kenya, Archbishop Emeritus Dr. Abaku Kabogno, Mare CCA, Archbishop John Shikuku, Mare New Church of Savior, Bishop Joseph Walwenda, Mare Savior in the World, Bishop Ejecton Ogude, Mare Church of Savior, Bishop Mama Perez Owira, Mare Church of Savior, Bishop Kayu Kabunde, Mare New St. Meshach Central in Africa, Bishop Nelson Okwache, Mare Church of Savior, Kode Bishop Egi Clergy, Uduto Orwako. Lendo Mage Kuyo, Lendo Mage Thom. Lendo mage kuyo, lendo mage thom. Joka dodo lando thomara Joka dodo lando thomara John Agoro Odero. Joka dodo lando thomara John Agoro Odero. Joka dodo lando thomara John Agoro Odero. Ene jode Jacinta Agoro kod Lilian Agoro ene wuoda Moselal. Chance Odero dodo kod Moselal Jina Tino Odero mage kanya kware Kugula. Nyithinde gino Stacy Fadhili John Junior kod Ella. Owete ne gine Samuel Oreke nyakwa dodo kod Moselal Joshua dodo mabende nong'eregi mar Kilo, Gilbert Oyo, David Guya kod Jekonia Odiga. Nyiminde ne gine Benta Koth, Moselal Caroline Adhiambo kod Moselal Rose Okumu. Wene ne mama ka gine Moselal Oyo dodo, Guya dodo, Odiga dodo kod Wuore dodo. Mine ne mama ka gine Rosemary Oyo, Plista Guya, Beldina Odiga, Moselal Rosbel Oyo, Sarah Oyo, Helida Oyo, Angelina Oyo, Aliseba Guya kod Michael Owuora. Enor Moselal Clement kod Roslida Juma Magalego Kadinge kod Apostle Jacodono kod Emilio Dwara Magugenya Siranga. Ene nyakwara Moselal Asana Nyalinge kod Asha Agimba Magawasi Angoro. Enokeo gi Moselal Zibedi Asana Ogenga Wanalo. Ringri nitiere kwe funeral home Kisumu. Gol mare notimre kinye tarika 11 dwe mar 7 higani, ka ik mare notimre tarika 12 dwe mar 7 higani dala gi kanyakware Nyawita kotelie gi kanisa mar NBCC. Ninde gi kwe amen. Anyuola mar Jokoriadha lando tho mar Pastor Herka Ake Oluocha manotimore tarika 17 dwe mar 6 higani. Ene jaode Gideon Oluocha lang'o mar Nyakache Kasai Nyamarumbe. Ene nyare mosinindo Jacob Ojieme Bundu kod mama Wilkisto Ojieme mago neno nam Village Songo. Nyike ne gin Priscilla Oluocha Karen mosinindo Regina Flora Oriadha Fleria Mary Oleche Betha Alang'o. Mama ka gin Grace Jena kod Eunice Yuoche ne gin mosinindo Samson mosinindo Salmon Olero, mosinindo Jafeth Oriadha Bwazondo, Justus Okidi kod Morning Edward Alang'o. Yawete gin Elisha Olero, Shadrach Ojiema, mosinindo Steve Tom Kenneth Victor Festus kod Pastor Jared Oriadha. Nyige gin Almas Adhiambo, Christina Atieno, Georgina Akoth, Linet, Emily Judith, Jemima Ondu kod mamoko. Mondi wote gin Phyllis Achieng' kod Cyprus Ojiem. Nyimine ne gin Penina Dorothy Tabitha Betha mosinindo Caroline Phoebe. Owete ne gin mosinindo Henry Ojiema, Caleb Ojiema kod Bernard Ojiem. Nyiminde ne gin mosinindo Alfred Ombiri kod Florence Ombiri mag Gemrae. Jaduong' Paulus Polo kod Mary Polo mag Obingo. Gol mare ne en kawuono, ka ik mare timore kinye tich abich tarika 11 dwe mar 7 higani. Kasai sublocation Kowuore Village Nyamarumbe kotelie kod Anka Bishop Vincent Ochieng' Arogo mar New Independent Christian Church. Nindgi kwe Nyarojiema amen. General Superintendent mar PJ Nyanza Region, the Right Reverend Dr. Solomon Arogo Chiao
Lando tho mar Reverend Walter Alaro Juma ma en District Superintendent mar Central Nyakacha kendo pastor mar Naki Assembly. En wuode mosenindo Juma Ondiegi kod mama Perese Juma. En wuone pargi Meresa Alaro kod mosenindo mama Josin Alaro. En wuone Cyprus Omondi Josin Alaro mar SMTTC Nicodemo Dao kod Jekton Alaro, Emmanuel Marawasi Boys, Lilian Alaro, Richard Odongo, Ruth kod Peres. En awadgi William Ouma, Jacob Ouma, Phoebe kod Serafin. Oweyo nyikwayo ang'wen ringre nogol kinye koa Star Mortuary tich abich tarik 11 dwe mar abiriyo higani saa 4 onyango. Nolamne Ondiek PAG Church kotelne kod General Superintendent Right Reverend Dr. Solomon Arogo. Bang'e norao kode ringre Awasi Mission Station kama yande opuonjoe. Noike chieng' Ngeso tarik 12 dwe mar abiriyo higani e dalane Watombori boda tu kotelne kod Right Reverend Dr. Solomon Arogo Chiao. Yuegi kwe jatich Ruoth Jadhot Emen. Joka Jairo timo mos kuom lando tho mar Samuel Oliyo Jairo. Joka Jairo timo mos kuom lando tho mar Samuel Oliyo Jairo. En jaod Rispo Oliyo kod mosenindo Jeno Oliyo kod Eunice Atieno. Mano timore tarik 9 dwe mar 6 higani. En wuode mosenindo Jairo Agong'a kod mosenindo mama Leonora Omwoma. Owetene gin mosenindo Norman Muma Jairo kod Yoya. Owetene mamaka gin Eli Angutha, Otieno Omenda, Ogongo Deya kod Albert Ogeu Omenda manyakache Kajimbo. Nerene gin Engineer Samuel Akoko mar Simbi Nyaima, Nyong'ayo mosenindo Owuothe Nobatus Otung Andiego Odondi kod nyambane mar Simbi Nyaima. Yawuote gin Elijah Jacob Eli Kennedy Frigo mosenindo Otieno Thomas gi mamako. Nyige gin Awuora magi Maluore Liliana ma Kabondo, Ruth kod Jane. Nyiminene gin Nyamwaya kod mosenindo Aganyo. Mondi owuote gin Pauline Millicent Levina Manyar Bongia, Judith Ogwel kod mosenindo Queen Otieno. Oweyo nyikwayo 38 kod Ndhuklunda 10. Ringre nogole Jumapile tarik 20 dwe mar abiriyo higani ka ik mare nobedi tarik 21 dwe mar abiriyo higani kagak Village North Kamagak Location, Nyalenda Sub Location Rachonyo South kotelne gi kanisa mar Got Nyadundo SDA Church bo Pastor Eric Onyango mar Nyalenda District. Ninde gi kwe wuode Jairo Amen. Anyuola mar Kodero timo mos kuom lando tho mar japuonj Peter anyuola mar Kodero timo mos kuom lando tho mar japuonj Peter Lu Kodero manotimore tarik 25 dwe mar 6 higani. En joode mama Teresa Gutu mar kama Simbi Sindo kod mosenindo mama Jennifer Auma mar Imbogot Ramogi. En wuode duto mosenindo Jaduong' Odero wuore kod Catherine Auma mag wadwagi kama Sengre. Nyithinde gin Lilian Ogweno, Penina Atieno, Maurice Peter, Cecilia Awuora mar St. Peter's Bondo, Edith mar Kirindo Primary School, Evelyn mar Dr. William Primary School, Dennis Maki DF, Jemema Chieng mar Whitestone Resort, Peres Akinyi mar Ministry of Lands and Bita kod mosenindo Achieng. Nyithinde mamaka gin Honorable John, Professor David, Anna, Victor, Miriam, Rachel, Joseph, Steve, Dixon, Austin, Kezia, Elisha Owuor kod mamoko. Owetene gin Peter Silas mosenindo Gabriel Samuel kod Bernard. Nyiminene gin Judith Grace mosenindo Agutu, Kezia, Mary kod Karen. Yuotene gin John Sia, Nyoduma, Damaris, Roslyn, Jane kind mamoko. Mondi owete gin Quinta Morris, Business Lady Sienga Biche kod Christine Dennis mar Ministry of Education Bondo. Jodonge gin Alfred Opundo, Mama Joanna mag Gotramogi, Jaduong' Daniel Omedo kod Mama Yunia mag Kaksingri duto mosenindo. Kane gin Peter Nyakiamo kod Joseph Mugeni. Nyiwendene gin Jaduong' Michael Pambo gi Emily mag Kakrigu, Herina mar Kabondo, Jaduong' Oiche mar Kadem Aneko, Jaduong' Odero gi Mama Julita mag Ong'ayo,
japuonje Francis kod mama Jane mag Warigi, jaduong' Alfred kod madam Pauline mag Sembo Kamito, oche ne gin Andrew Gibson, Charles MKDF japuonje Timon kod mosenindo Frederick mama kagina Gordon Opundo mar Rimbo, Maurice Omedo kod Chance Omedo kak Singri. Nyikwaye gin Irene Evans, Dickens, Michelle, Gloria, Ivana, Bonita, Giggs, Mary Ann, Ivana, Malia, Jaden, Cyrus, Teresa, Winston, Anana, Jennifer, to kod mamoko. Oweyo nduklunda parga chiel, ringre no gole me 25 kirindo mochwari, tarika parga uchiel dwe mar abiriyo higani ka ik mare no timre, tarika parga abiriyo dwe mar ringre no gole tarika parga uchiel dwe mar abiriyo higani ka ik mare no bidi tarika parga abiriyo dwe mar abiriyo higani endi, dala ne Rusinga kama Sengre East Sublocation Sienga Village, kotele gi Sienga SDA Church bwo Pastor Eli Jamal mar kama Sengre District Lake Victoria Field. Fare thee well mwalimu, amen. Walanda tho mar mama Rosalina Aduda, walanda tho mar mama Rosalina Aduda Owuora Marowero Primary School, Kolondo Village, Kodumo West Sublocation, Rachonyo East Sub-County. Manotimore tarik 17 dwe mar auchiel higani. Ene nyare duto mosenindo jaduong' Dulo kod mama Ng'ola mage kakwajuok kogweno. Mine ne gin Ombogo kod Masliana. Ene jood mosenindo jaduong' Michael Owuor Adipo. Nyike ne gin Marceline Ombat, Angelina Adipo, mosenindo Justina Osiro, Angelina Nyaoke, Roslido Biro kod Jennifer Ayanga. Yueche ne gin duto mosenindo Noah Osiro kod Gilbert Adipo. Weye ne gin mosenindo Dusila Molo, Clementina Chienga, Ojwa Ombogo Arwa, ene nyawanda Cornel Odonde, Obwanga Kitoi, Naftali Nyadimo kod Joram Wanga. Nyithinde gine japuonj Ignacia Sogoch mosenindo, Anastasia Uma, Angelina Oguma, Margaret Opondo mosenindo, Elsa Anyango japuonj Tobias, Abonyo Helen, Oginga Herina, Akongo Moses Opio, Eunice Atieno, Leonardo Uma, Lilian Awuora, Anthony Opio, Goriti Jena kod mamoko. Mundia wote gina Wilfrida Doyo, Joyce Anyango, Orpa Rosemary, Susana, Nerene gina Alfred Amadi, Jeremiah Abaya, Okulo kod Nyakongo. Owete ne gina mosenindo Gweno Dulo, Elisa Nyakongo, Elias Dulo, Silvanus Nyagwange kod Barak Ochola. Nyimine ne gina Witi Eng'ola, Salin Aoko, Girosalia kod Auma. Nyikwaye gina Walter Edward Ojwanga mosenindo, Maurice Ben Quinta Evans Sam Ochieng gi mamoko. Ringre no gol Jawabu Funeral Home Kadongo kawuono tarik 10 dwe mar abiriyo higani ka ik mare timore kiny. Tarik 11 dwe mar abiriyo higani mama ni waheri to Nyasaye no eri moloyowa. Ninde gi kwe, amen. Walanda tho mar mwalimu Paulo Luoch Otieno, walanda tho mar mwalimu Paulo Luoch Otieno, manotimore tarik 19 dwe mar auchiel higani Ambira Hostel. Ene wuode duto mosenindo Paul Othune kod Juliana Othune mag Ambira Scala Village, ene joode Beatrice Atieno Otieno. Nyithinde gin Ruth Adhiambo, Bernard Oduore, Rina Wino, Frida Kinyi, Brenda Adhiambo kod Brian Ochieng. Chiwode en Roslyn, ene jaduong' Mike Radiro kod George. En owadgi Tresila, Tekla, Jane, Gabriel kod duto mosenindo Tom, George, Patricia kod Owira. Nyithinde mabathe gin Julius, Stephen, Thomas, Celestine, Cyprus, Adongo, Eunice, Morris, Jacob gi mamoko. Nyikwaye gin Winfrey, Denzel, Kate, Aiden, Shalina, Harvey, Gaia, Beverly kod Kailam. Nyithi wetene gi nyimine ne gin John Dickens, Lillian Collins, Frank, Jackie, Juliet, Belinda, Beryl, Ona, Omondi, Chris, Victor, Eric, Awuora, Owino, Sunday, Oduore, Nancy gi mamoko mathoth. Ochene kod sangine gin Agola, Or, Sabina, Okinyo, Omondi, Ondigo, Betha, Achieng, Omose, Onyi kod duto mosenindo sawa Awino, Helida, Adenyo, Okika gi mamoko. Yik mare no bidi ngeso tarik 12 dwe mar abiriyo higani dalane Sirandumbe Village, Ambira, Siaya County. Ninde gi kwe, amen.
Mondo ji dar dhi kure mwere kod brother Wycliffe kaka statun mari D*860*417#. Mondo ji dar dhi kure mwere kod brother Wycliffe kaka statun mari D*860*417#. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koke skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma in kod ogadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Joromogi kachinjelo wadhi nyime gi lendo mage kuyom. Joka jaduong' Julius Samba Ong'ow, joka jaduong' Julius Samba Ong'ow, okuyo kuom lando tho mare Julius Samba Ong'ow manotimore tarik 6 mar 7 higa ni Mediclinic Joka jaduong' Julius Samba Ong'ow kuyo kuom lando tho mare Julius Samba Ong'ow manotimore tarik 6 mar 7 higa ni Mediclinic Constantiaberg Hostel Cape Town, South Africa. Mayande en General Manager Finance and ICT Kenya Shipyards Limited KSL. Bende en jatelo Coca-Cola Subco kod The Coca-Cola Company Africa and kod Europe. En wuode jaduong' William Ong'ow kod mama Silpa, en or engineer Joshua Pete kod mama Gaudensia Pete. En jode Priscilla Pete Amba. Nyithinde gin Christabel Amba kod William Amba. En owadgi moselala Tobias Otieno, moselala Joseph Adoyo, Jara Sonyango, Margaret Otieno gi mamoko. Yuchene gin Susan Airo gi mamoko. Ochene gin Elijah Otieno kendo Elijah Otieno kendo ne en nerji mathoth. Notimne lemo makende chieng' tich adek tarik 16 mar 7 higa ni Don Bosco Church Abahil kochakore sa 8 odiechieng'. Ringre ibiro golo koa South Africa nokane Lee Funeral Home. Ikmare notimre tich abich tarik 18 dwe mar 7 higa ni Sango Buru Nyakwere Village West Nyakache Location Nyakache Sub County Kisumu County. Wuod Kadianga igoyo lwenye gi muchi duto nyaka giko. Iserito yie kendo osemi yweyo makare. Wuotho kod malaika amen. Joka Isdora Ogwari okuyo kuom lando tho mara Jessica Akoth Calvins mane otimore tarik 17 dwe mar 6 higa ni Oasis Hostel Migori. En nyare moselala joduong' Benson Adongo Munye kod mama Christine Adira Adongo mage kanokolwa. En jode Calvins Onyacha mar Amako Nairobi. En Mina Shali Okale Henry Calvins mar Hill Mashariani School Narok. Desmond Calvins mar Pogi Boys Migori. Valerie Calvins, Samuel Calvins, Stephen Mark duto mag Shiners Academy Migori. Wene negi ne jaduong' John Akelo, John Obuana, Maurice Onyango, Jason Ngede, Mosilala George Kisa kod mamoko. Mine negi na Mosilala Selfie Ngede, Margaret Ngede kod mamoko. Wete negi na Bernard Adongo, Vincent Adongo kod Richard Adongo. Mine negi na Rosa Chinga kod Eunice Adongo. Mondo wete negi na Millicent Otieno, Selfie Otieno Marilyn Onyango to kod Anita Richard. Kayuche gina Godfrey Okech, Edwin Sasso, David Olo, Bildad Gilbert kod Jojo Keche. Wene gina Lilian Akinyi kod Lavenda Anyango. Nyeke ne gina Lavenda Omondi, Yvonne Omondi, Lilian Sasso, Nancy Bildad kod Diana George. NYG Willis, Clifford Fidel Sheldon, Tatiana Adera, Bravia, Brian Brandy Miles, Rowan, Cynthia Raila, Bonnie, Mary, Lisa, Asha, Bravin, Blessing, Digal Emmanuel, Eduardo, Torres, Mali, Barbara, Emily, Natalie, Jeff, Niski,
Braddock Steady kod Jaden ringre golo Ombo Mission Hospital mochwari Migori tarik 17 dwe mar 7 higani kaik mare nobidi tarik 18 dwe mar 7 higani kotiele gi kanisa mar Maranatha Faith Assembly e bwo Pastor Joshua Ogutu kagikonyore kod God's Everlasting Love hera ni waheri to Nyasaye no eri moloyowa ninde gi kwe nyar kolwa amen. Watimo mos kuom lando tho mar Margaret Awuoro Ochola. Watimo mos kuom lando tho mar Margaret Awuoro Ochola manotimore tarik 4 dwe mar 7 higani Yala Sub County Hospital Siaya County bang' tuore kuom ndalo matin. En nyar Mariko Ofwaya kod Lucia Ochieng magimbo Mohola Village Iro West Sub Location Siaya County. En jode mosilale Christopher Ochola Asienga. Nyithinde gin Engineer Michael Omolo mar Vivo Energy Kenya, Alfred Oduore mar Africa Center for Technology Studies HCTS, mosilale Jojo Odhiambo, Grace Akinyi, Doris Atieno mar Songa Mbele Special School, Inspector Paul Ochola mar Naivasha Police Station, Lucy Achieng mar Nakil Boys High School, Mary Adhiambo mar Hairije Girls Secondary School kod Jacqueline Awino mar Yala Sub County Hospital. Nyithine mabathe gin moselala Medio Biero, Michael Asienga kod Onesmus Sibuli. Mondi wote gin Beatrice Awiti, Faith Saul Mondi wote gin Beatrice Awiti, Faith Salo, Millicent Bita, Lucy Onyango kod Susan Amimo. Ochene gin Livingstone Ouma, Philip Obada, Victor Wanga, Henry Ongute kod Roger Somondi. Enenyawana mara moselala Rafael Ondieka kod Mama Pamela mage kochie korayo Mabei County. Oweyo nyikwa 29 kaka Masi, Emmanuel Casey, Kerry, Clarence, Ivan, Nevin, Christopher Jane, Melin, Jacinta Franga, Karen, Brandon, Natalie, Austin, Leo, Chris, Ryan, Joy, Reinhard, Glenn, Lance, Chaline, Chaniel, Chanila, Eliaza, Jaziel kod Nduklunda ma en Liana. Ringre biro golo Masaba Hostel Mochwari tarik 11 dwe mar 7 higani ma en kinyi kaik mare notimre Ngeso tarik 12 dwe mar 7 higani e dalane Mwicheke Village Mwaya Sub County Viga County. Minwa ninde gi kwe mar Ruoth Nyasaye amen. Watimo mose kuom lando tho mar Watimo mos kuom lando tho mar Richard Onyango Awino. Watimo mos kuom lando tho mar Richard Onyango Awino ma bende nong'ere gi mar wuon Gila manotimore tarik 4 dwe mar 6 higani Agoro District Hospital. En wuode moselala Jaduong' Awino Kulo kod Mama Beldina Ochuku ma bende ong'ere gi mar nyar Nyabewa. En jaod Roslida Atieno Onyango. Nyithinde gin Gladys Adhiambo, Alice, Nick, Irene, Ruth, moselal Marina, Jemaima, Liliana kod Gordon Onyango. Owetene gin moselala Jaduong' Zadok Okelo Awino, Japuonj James Omenda Awino kod Samuel Majimbo. Yuchene gin Mama Moluor Rose Omenda, Francisca Awino, moselala Mama Miriam Okelo, Brigitte Okelo, Margaret Awino kod Jennifer Okelo. En uncle gi Mama Jane Omenda, Tom Omenda, Millicent Omenda, Grace Awino, Dr. Peter Omenda, Engineer Modikai Omenda, Grace Adoyo, Perez Adoyo gi mamoko. En kwar gi Japuonj Linet Oduora, Susan Omenda, Grace Omenda, Mildred Omenda, Judith Odoyo moselal, Lois Okumu gi mamoko. Ringre ibiro golo Agoro District Hospital Mochwari tarik 17 dwe mar 7 higani kaik mare biro timore tarik 18 dwe mar 7 higani e dalane Migwa, Nyalenda Central Kasipul, Rachonyo South Mabei County kotiele gi kanisa mar SDA Kisuri. Wire District ninde gi kwe Jaduong' Onyango amen. Walando tho mar Japuonj Elisha Okoko Otieno. Walando tho mar Japuonj Elisha Okoko Otieno mane otimore apoya masira mar ndara tarik 13 dwe mar 6 higani. En wuode mosenindo retired Chief Dalmas Otieno kod Mama Pesila Otieno. En jaod Margaret Okoko kod Benta Okoko. Nyithinde gin Chief Kennedy Okoko, Dickens Okoko, Livingstone Okoko, Godfrey Okoko, Alphonse Okoko, Simon Okoko, Joseph Okoko, Esther, Christina,
Jael Ruth, Charlotte Mary Medith, Zena kod Derek Okoko. Owete ne gin Mosinindo Shadrack Osawa, Mosinindo Jojo Tieno, Enoch Samuel Francis kod mamoko. Nyimine ne gin Serafina Awuore, Priska Marine kod mamoko. Nyithindo wete ne gin Calvin Osawa, Jack Robert kod mamoko. Yuche ne gin Priska Osawa, Judith Ochieng, Eunice Obonyo kod mamoko. Mondi wote gina Tabitha, Dorothy, Irene, Mildred, Justina, Nancy, Molly, Esther, Judith, Elida, Nyagoro, Nyekwae gina Victor, Omondi, Steve, Marin, kod mamoko. Oweyo Nyekwae Prabich Gadik, Ringre sende Trisat Nagoya Funeral Home, no gole ka wena tarika 10 dwe mar 7 igani ka ik mare timore kinya. Tarika 11 dwe mar 7 igani Koko sub location Central Kagana Rangwe Save County Kotelie kod Church of God Seventh Day Sabbath Keepers Bo Bishop Philemon Anyango nindi gikwe wuode nyar kojwang Amen. Watimos kumalanda thamara pele saguor agao watimos kumalanda thamara pele saguor agao manene jaod Francis Agao ene nyar mosinido jaduong Jiri mege Jennifer kod Hulda Odedo mage Kanjira Andiro School. Nyithinde gina Felix, Jennifer, Mercy, Edna, Oluoch, Duncan, Brian, Joseph, Pamela, Omondi, Dorothy kod mamako. Gwene ne mamako gina Mosinido Dison Ojuang, Omolo Gayo, Mika Ongadi, Mike Yoto, Kefo Gayo gi mamako. Mine ne mamako gina Esto Molo, Luis Ojuang, Phoebe Uma, Frida Mika, Jeno Gayo, Mosinido Jessica Ojuang gi mamako. Nyithinde gina Edward, Kenny, Charles, Amos, Oyugi, Ojiyo, Asuke, Agua, Ogendo, Joan, Loi, Apollo, Esther, PM, Lucy, Benta, Pauline, Rachel, Caro, Mosinindo, Rose, Grace, Susan, Gimamako. Waigi ene Penina kod Jena, Mondi wote gina Dorcas, Linet kod Ruth Gimamako, Yuche ne gina Atongo Kelo Gimosinindo Okoth Gindiege, Nyike ne gina Jane, Lea kod Evelyn, Nyekwae gina Charity, Zane, Emmanuel, Michelle, Penina, Fidel, Catherine, Ruth, Blessing, Gimamoko, Oche ne gina John Paul, Sylvester Mwangangi, Joseph Gipito Gege, Nyiwende ne gina Zekia, Penina, Tobias kod James Muli. Ringreno gola rap kwa mochwari ya wendo kaik mareti morekinya. Tarika parga chwildu mara 7 igani, nindi gikwe kayo Nyandiro Amen. Walanda thomare jaduong' Jacob Osoro Ojienda walanda thomare jaduong' Jacob Osoro Ojienda manoti morete kabirio dwe mar 6 igani nuka hostel Kisumu. En wuode Mosinindo Ojienda Okule kod Angelina Akeyo, jotegena Mosinindo Dorina Oliecha kod Siprosa Wilfrida kod Margaret. Owete ne gina Mosinindo Oyamo kod Olunyo Ojienda gi Pascalia kod mamoko. Nyithinde gina Mosinindo John Ongudi, Serafina, Reverend Joseph mar PAG, Dominic Philip mar PBC, Jennifer Awacho, Paul Zakaria, Bishop Isaiah, Joas Cosmas, Pastor Okeche, Elizabeth Akira, Fred, Mary, Evelyn, Beatrice, Doreen, Jane, Sharon, Okech, Oremo, Pesila, Cosmas, Adrian, Margaret, Benta kod mamako. Mondi wotegine Perez, Ada, Jane, Julia, Ruth, Dorothy, Pamela, Velma, Mary, Celine, Milka, Teresa kod mamoko. Nyikwaye gina Richard, Pastor Mboka, Helen, Benson, Boniface, Erika mar Vihiga, Jacob, Paul, Mary, John, Albert, Susan, Joas, Evans, Dori, Jackie, Goretti, Mosinindo Dorina, Joel, Steve, Bishop Otieno, Ochieng, Patel, Liki, Samuel Okota, Simon Dorina, Gordon, Fred, Lilian, Robert Collins, Oche Negin, Zakaria, Joanna, Alo, Wilson, Nyawira, Albert, Bita, Odongo kod mamoko. Yuche Negin, Rispa, Helida, Consolata, Agnes, Dorca, Gaudensia kod Mosinindo Paulina, Ene Region, Michael, Philip kod mamoko. Ene Nyawanda, Mosinindo James, Flora kod Patricia mage Kamswa, Sila kod Flora mage Vihiga, Joshua kod Olal mage Kabondo Kawiche, Mzee Moma kod Alice mage Kajulu. Oweyo Nyikwayo 96 Ndoklonda 800 kod 700. Ringreno golo tho mochwari kawuono tarik 10 dwe mar 7 igani saa 7 odiechieng'. Nosom ne Misa Sende John Mission Awasi saa 9. Noyike kinya tarik 11 dwe mar 7 igani kotelie kod Padre Maduong' mar Sende John Catholic Church Awasi saa 8. Edala ne machiegni gi Warado School Wawidi location Kisumu County.
Walanda tho mara mama Caroline Akinyi Ochieng, walanda tho mara mama Caroline Akinyi Ochieng mara Lego Kogelo, manotimo riwruok tich tarik 23 dwe mar auchiel higa ni osiptal mar Prime Care Kisumu. En jod mwalimu Lawrence Ochieng Ondo, Deputy Principal Kasagam Secondary School Kisumu. Ne en nyar mosenindo Robert Oyugi gi mosenindo Felistas Oyugi mage kamuga kakidhimu karachuonyo. Nyithinde gine Kelvin Francis mar St. Stephen's Menara Boys Secondary School gi Melvin Felistas mar Kisumu Girls High School. En nyamin Anthony Kitaka, Jo Oyugi, Tabitha Oyugi, Cornelius Kitaka kod Sela en chiwode mosenindo Richard Ondo Wasuda gi mama Jennifer Olo Ondo magalego Kogelo. En yuoro mondi Ondo mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, Walton Ondo, John Ondo, Gerisom Kuteka kod Matthew Owino. Nyike negin Madam Joyce Omondi, Principal Mbaga Girls, Jennifer Nyango kod Mercy Ondo. Ringrini kwe funeral home Kisumu, gol mare notimre tich ang'wen. Gol mare notimore kawuono tarik 10 dwe mar 7 higani, ka ik mare timore kiny tich abich tarik 11 dwe mar 7 higani e dalane Nyang'oma Kogelo, Alego Siaya County kotele gi kanisa mar Catholic ma Barding. Ruoth Nyasaye mondo ket chunye kamokwe, amen. Anyuola kod jota chenro, anyuola kod jota chenro mar ika mosenindo Jael Wasonga Ogwari manitiyo KPLC lando nutho mar Jael Wasonga Ogwari manotimore tarik 14 dwe mar auchiel higani. En nyare jaduong' mosenindo Naftali Ogwari kod Sylvia Ogwari. En min Maureen Achieng', Sylvia Anyango, Willie, Don, Ian, Harry kod mamoko nyikwaye gin Edem, Ivaret kod Jesam. En nyakware duto mosenindo Susan Achola, Samuel kod Beldin Otuta. Gwene negin Alfred Aroka kod Aukom. Owete negin mosenindo George, Tom, Philip kod Baraka. Nyimine negin Frida, Beatrice, Isabella, Jane, Grace, Caroline, Alice kod Nyodemo. Nere negin Asa, David kod mamako. En Mara Shadrack Adero. En nyawande mosenindo Ayuba Adero Wuore kod mama Doris Adero magesa kwa Bondo Agwara Village. En yuora Shadrack Okoth, Engineer Kazungu, Benson, Kenneth Adundo gi mamako. Ringre okan star mochwari Ogango Kisumu. Gol mare notimore kawuono tarik 10 dwe mar 7 higani saa 3 konyango. Ik mare timore kiny tich abich tarik 11 dwe mar 7 higani Kakrao, Migori County kotelne gi ACK Kakrao kod Migosi Kisumu. Uduto rwako e nyasi nind gi kwe nyakodongo, amen. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma in kod ogadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Mondo ji dar dhi kure more kod brother Wycliffe kaka statun mari D*860*417#. Mondo ji dar dhi kure more kod brother Wycliffe kaka statun mari D*860*417#. Timo chanjo en gima kare nikech oreso ngima e wi tuoche manyalo kelo thoe, obed ni otime ne joma dongo kata nyithindo mantie e bwo higni 5. Chanjo duto sete ma oyud ni gin kare kendo onge hinyruok moro amora ma okelo e del. Ni mathoth kaka nyalo rito ngimani kaachiel kod ngima familia mari kokalo timo chanjo, keti nyakalondo mar Ramogi FM pile ka pile wuok tich kata 5 mana e chenro mar Kogwen kaachiel gi mos gi tich mondo ing'e ka wanyalo thegre gi tuoche manyalo kelo thoe. Radio Mogika Chinjalu adhi nyime gi lendo mag kuyo. Wakuyo kuom lando tho mar Margaret Atieno Awuore. Wakuyo kuom lando tho mar Margaret Atieno Awuore. En jaode mosenindo Henry Awuore Padwa mar Matangwe Village Barkowino Sublocation Bondo Sub County. En nyare mosenindo Daniel Omolo kod Dorcas Omolo duto mag Seme Kombe wa Diemo School.
nyimine na nyamina mosenindo Penina Gwara, Alice Okumu, Joyce Agonyo kod Jennifer Oyucho. Mina Jojo Chieng Awuora mar Kenya Railways Pension Scheme Nairobi, Grace Akinyi kod Florence Auma. Mondi owete gin Phoebe Ochieng kata mabendo ng'ere mar Nyasembo kod Judith Ochieng, nyikwaye gin Vincent Awuora, Queen Ochieng, Juliet Ochieng, Happy Ochieng, Joseph Onyango, Kevin Onyango kod Belinda Mboya. Ringre ibiro golo Matangwe Funeral Home tich abich kinye tarik 11 dwe mar 7 higani. Nolamne nyago ko CCA Johera Chacha bang'e notere e dalane kama ik mare notimre chieng' Ngeso tarik 12 dwe mar 7 higani kochakore saa 8 Matangwe Village kotelie kod Bishop kotele gi Bishops mag Church of Christ in Africa Johera ywegi kwe nyadiemo ne waheri to Nyasaye no erimo loyo wa amen. Wakuyo kuom lando tho mar Mama Agnes Slesa Anyango Mbori. Wakuyo kuom lando tho mar Mama Agnes Slesa Anyango Mbori, jaode mosenindo Adonija Mbori mar East Assembly Location, Omia Mwalo Sub Location Ndara Village. Ene nyare duto mosenindo Jona Paula Wori kod Mama Agneta Adero magi East Game Uranga Village. Ene mina mosenindo Oscar Javano Chieng, Benson Odhiambo Mbori, Pamela Aoko Dingo, mosenindo Janet Akoth Odhiambo, mosenindo Michael Otieno Mbori, Elizabeth Orege Kudoi, egi Diana Geno Mayena. En chiwode mosenindo mzee Michael Otieno gi Mama Trufena Odenye. En waigi mosenindo Saulina Omoke, Mika Lagaka, Mama Christine, Jedida Omani, Priscilla Opio, Consolato Mondi gi Mamoko. En nyamina mosenindo Damar Muga, Lydia Rachira, Nason Ouma, Apollo Obuola, Jael Mwaga, Mary Auma, Jacob Banda, Dixon Obiero, Willy Somani, Philemon Opondo, Jackson Opio, gi Kalebo Kotha. Nyithindgi mantie gin Miriam Obulo gi Samuel Omondi, Oweyo nyikwayo 14, George gi Mary, Adonija, Favor, Miche, Linda, Tony gi Marion, Brian gi Linda, Laura gi Eli, Kevin gi Lydia, Cliff Awori, Moses Joy, Bridget Sanagi Johari, Ndoklunda negina Taira Amore Jamo, Amana Hawi, Maya, Janet, Kayuche gina mosenindo Elijah Kayuche gina mosenindo Elijah Wanyanga, Kefa Odero, Dixon Oyusu, Ismael Olwande, Charles Ongere, Henry Were gi mosenindo Nason. Ene nyeke Christine Odero mabindo ng'ere gi nyimare Nyaole, Rispa Bondo, Jessica Olwande, Mary Were, Margaret Ongere gi Margaret Olwande. Ena mar mosenindo Beauty Ochieng, Lilian Odhiambo, Commissioner Moses Odingo, James Odhiambo, Dr. Walter Kudai gi Ambassador Isaac Mayen. Ringre golo Stan Ogango Funeral Home nolemne kinye tich abich tarik 11 dwe mar 7 higani. ACK St. Luke's Ndara Chacha chakre saa 9. Yik mare notimre dalane Asembo Village Ngeso tarik 12 dwe mar 7 higani. Ninde gi kwe amen. Joka jaduong' japuonja mosenindo mzee Dennis Oketho Aganda mane en ker mar Game Rangwe Sub County. Lando tho mar japuonja Dennis Oketho manotimore tarik 5 dwe mar 6 higani kar thieth ma Oasis Hostel Homa Bay. En wuode duto mosenindo Paul Aganda Okelo kod Mama Anna Chieng Nyong'oma mar Kamagambo. Mine ne mamako gin mosenindo Silpa Aganda, mine Morisa Duke Aganda gi Magambo Nyariere, Mino Yeye, en jaode mosenindo Cecilia mabendo ng'ere gi nyimare Susa, Aroko nyar Kodumo gi Janet Achieng nyar Kagan. Wetene gin mosenindo japuonja Jacob Ombidi, Jono Yeye, Morisa Duke, Margaret Obiga Bonyo, mabendo ng'ere gi mar Mina Matina mane otho bang' nergi kendo noiki tarik 4 dwe mar 7 higani. Yuchene gin mosenindo Benedetta Adipo, Michael Ombidi, Herina Ombidi, Margaret Aduke, Monica Miruka kod mamoko. Nyithinde gin Edward Okelo, retired teacher, Lawrence Achieng mane chief traffic manager Kenya Railways, Joseph Ochari, retired teacher, Ann Ogwang, retired nurse, mosenindo Francis Dennis Oketho mar Kenya Posta, gi Peter Otieno Young mar Tata Limited. Nyiende ne gin duto mosenindo Mika gi Maria Otieno mage Kabuoche, duto mosenindo japuonjo Boaz Aluma Mori gi Sara Aluma magoyo Makatwenga,
duto mosenindo Joseph Onunga Mboya gi Salome Atieno mage Konyango, mosenindo Patroba gi Ellen Obaje mage Nyakacha, mosenindo Jono Gweno gi Joana Kio mage Karachuonyo, mosenindo Mzee Ogwang'e gi Masliana Awino, Manyare gi Masumbi Kodera Manyare gi Masumbi Kodera Karabache, en joduong' Engineer Maurice Ogwang'e mare Kericho, mondi wote gina mosenindo Petronila Okelo, Ludfino Okelo, Martha Chieng mar The Technical University of Kenya, Beatrice Ochare, Ulda Akinyi Oketho mar Nairobi County, Martha Oketho, Elizabeth Otieno Obaje mar Port Sako Mombasa, Diana Ganda, Rose Ombidi, Esther Ombidi gi mamoko. Bende en wuon Jared Ombidi, mosenindo Samuel Ombidi, japuonjo Jojo Ombidi, Jen Ombidi, Ann Ombidi, Beatrice Ombidi, Beryl Ombidi, Evans Aganda mar Vantech Installations Kisumu, Judia Duke, Jacinta Duke, Emilia Duke, Sharona Duke, Junior Oketho, Dennis Duke, gi Dorothea Duke, nyikwaye gina Paul Aganda Okelo mar Kenya Railways, Rosa Atieno, Fred Otieno Okelo mar Kinyanjui Technical, Richard Arina Okelo nyakwaro Oketho mar Express General Insurance Kenya Limited, mosenindo Cecilia Diambo Okelo, mosenindo Petronila Okelo, Javan Okelo, Christopher Okelo, Helen Okelo, Cecilia Achieng mar Safaricom Nairobi, mosenindo James Otieno Achieng, mosenindo Petronila Achieng, Dr. Mary Ann Achieng mar USA, Conscious Onditi Ochare mar Transport, Celestine Ochare mar NGO, Quinto Ochare mar Education, Innocent Oketho Ochare, Manyakware Ker mar nyakware ker mar Education Kalibangira, Florence Ogwang mar Australia, Jackie Ogwang mar Kericho, Dr. Caroline Ogwang mar Kisumu, Dr. Winnie Ogwang mar Australia, Irene Ogwang, Chris Ogwang, Kevin Ogwang, Irene Oketho, Jocelyn Oketho, Jeremiah Oketho, Engineer Caroline Oketho, Francisca Oketho, Brian Ombidi, Japuonj Ombidi Junior, Hilary Otieno, Francis Otieno, Aiden Brian Aduke, Maurice Aduke Junior, Lawrence Junior Aduke gi mamoko. Ringre no gweloro sude rongo mochwari kawuono tich ang'wen tarik 10 dwe mar 7 higani saa 5 onyango, kendo no lemne kanisa mar St. Teresa Asumbi Catholic Parish saa 8 kotile gi Reverend Father Peter Kirowo. Yik mare timore kiny tich abich tarik 11 dwe mar 7 higani, East Game Kotieno Sub Location, Rangwe Sub County, Homabay County. Ninde gi kwe baba wa Kwaru, japuonje Ker Ogai, ninde gi kwe wuode Nyarongo, nyaka wanarume kendo emena. Levina Atieno kata bebi timo mos kuma lando thomaro wadgi baba gi jaduong' Joseph Okelo Kosera. En wuode mosenindo Astariko Osera kod mosenindo mama Maritha Mbogo Osera. En jode mama Priska Okelo kod mosenindo Jane Okelo. En wuon Samson Okelo, Michael Okelo, Wycliffe Okelo, Zachary Okelo, Bobo Okelo, Justus Okelo, Omondi Okelo, Lilian Meresa Moli, Diana, Belinda, Stacy, Fidelis gi Sandra. En wadgi Asako Jaunga, Oyugi Okongo, mosenindo Arondo Okongo, mosenindo Dengu Koguta, mosenindo Dhiambo Koguta. Nyimine ne gin Mary Atenge, Quinta Osera, Jena, mosenindo Monica, mosenindo Anyango e kin mamoko. En kwargi Janet, Quinta, Dorothy, Beatrice, Maureen kod Marin. En yuore Serifa Arondo, Jeno Yugi, Salina Sako, Velma Quinta, Tafas Dengu, Caroline Dengu kod Julian Odhiambo. Oweyo nyikwa 49 kaka Esther Yvette Shelton, Emmanuel Brighton e kin mamoko kod Ndhuklund ariyo. Ringre nogol kawuono tich ang'wen tarik 10 dwe mar 7 higani koa Pala Funeral Home saa 8. Yik mare timore kiny tich abich tarik 11 dwe mar 7 higani, Otigo Village, North Kabuocho Ward Unga, kotile gi Dago SDA Church bwo Pastor Joshua Obuoyo. Nind gi kwe wuod Osera emena. Walendo tho mare japuonje Philemon Okoth Agira, mane ene wuode mosenindo jaduong' Yason Agira Nyagol kod mama Esther Obongo. Jute gine duto mosenindo Silpa Keyo kod mama Isdora Awino. Nyithinde gin Steve, Samuel, Pepe, Pope, Nyandingo kod duto mosenindo Eric, Benta, Chief Charles,
Kenneth Tom kod Min Swin. Mondi owete gin Rose, Judith, Benta, Angela, Edwina, Lucy kod Bella. Mamoko gin mosinindo Clarice kod Betha. Owade gin Walter. Owetene mosinindo gin Ephraim, Ayub, Ojwang, Mika to kod Chola. Nyiminene gin duto mosinindo Sarah, Dusila kod Elena. Yuechene gin Damaris, Grace, Malath, Julia kod duto mosinindo Trufena, Jeno Luoche, Jeno Tieno kod Flora. Oweyo nyikwayo 39 gin dhuklunda 15. Ringre nogol Star Mortuary Kisumo chieng' tich ang'wen tarik 17 dwe mar 7 higani ka ik mare nobidi tich abich tarik 18 dwe mar 7 higani e dalane Sianya Misambi Kanyalieche Village e Ikabonde bwo Sianya SDA Chacha Wangapala District. Ninde gi kwe japuonjo Koth Nyagweno. Amen. Pastor William Okwagumbi mar Obama PG Assembly Nairobi timo mos kuom lando tho mar osiepne kuom yie kendo menta mare Reverend Walter Alaro Juma. Mano timore tarik 16 dwe mar 6 higani. Reverend Walter Alaro ne en senior lecturer Awasi Pentecostal Bible College, pastor in charge na PG Assembly kendo district superintendent Central Nyakacha District. Bende ne en former national CED director mar PG Nyanza Region. Jonyuol ne gin duto mosenindo jaduong' Juma Ondiegi kod mama Peres Juma. En jode mama Meresa Auma Alaro kata mama Assembly ma Awasi PG Assembly kod mosenindo Josin Alaro. Nyithinde gin Cyprus Akoth, Josin Achieng', Nicodemus Odao, Jekton Odhiambo, Emmanuel Otieno, Lilian Adhiambo, Richard Odongo, Ruth Atieno, Peres Anyango kod mosenindo Moses Alaro. Wenene mamaka gin mosinindo Wellington Nyalika kod mamako. Minene mamaka gin Rispa Nyalika kod mosinindo Margaret Nyalika. Owetene gin William Auma Juma, Jack Otieno Juma kod duto mosinindo Caleb Onyango, Fanuel Juma kod Dan Juma. Nyiminene gin Serafine Juma, Phoebe Ochieng' kod mosinindo Akinyi Juma. Mondo wetene gin Patricia Auma, Teresa Onyango, Bento Otieno kod mosinindo Mary Adhiambo. Nyikwaye gin Candy Tracy, Silas Okwela, Walter Alaro kod Josino Achieng'. Ringre nogolo Star Mortuary Kisumo kinya tarik 11 dwe mar 7 higani kendo notimne lamo e Ondiek PAG Church Kisumu kendo machielo e Awasi Mission Station. Yik mare nobedi ngeso tarik 12 dwe mar 7 higani e dalane Watombori Village, Awasi Border to Awasi Location, Nyando Sub County, Kisumu County, Kotelie kod the General Superintendent PAG Nyanza Region, the Right Reverend Dr. Solomon Arogo Ochieo. Yuegi kwe misumba Nyasaye. Amen. Watimo mos kuom lando tho mar Phyllis wabiro somo nambang'e. Walando tho mar jaduong' Jojo Dota Otiato. Walando tho mar jaduong' Jojo Dota Otiato manotimore tarik 15 dwe mar 6 higani. En wuode mosinindo Mzee Samuel Otiato Abwao, mama Rebecca Ayalo Otiato kod mama Trufena Otiato. En jaode Dorina Odota. Nyithinde gin mosinindo Stephen Evelyn Mugabe, Maureen Ronex, Victor mosinindo Bus Pambo kod mosinindo Martha. Mondi wete gin Alice kod Maureen. Wetene gin mosinindo Nyango Goi, mosinindo Nani Chief Otiato, mosinindo Kech Otieno kod Odoyo. Kayuche gin Rispa, Esther, Marine, Mary, Susana, Janet, Antonina, Leah kod mamoko. Nyiminene gin Helen, Judith, Alice, Florence kod Celestine. Ochene gin Isaac kod Nicholas. Oweyo nyikwaya 88. Ringre nogol Kirindo Mortuary nogol kawuono tarik 10 dwe mar 7 higani ka ik mare timore kiny tarik 11 dwe mar 7 higani dalane Sindo, Kaksingri, Homa Bay County. Philip Okindo Dumo timo mos kuom lando tho mar nyar ner mare Benedetta Lucy kata Nyomwanda. En jaode mosinindo Nderiku Zotieno. En min Cyprian, Susan, Jane Akinyi kod Juma gi mamoko. En yuore Chance Abuoro mosinindo Akoko Abala, Awino Nyakelo. Weyene gin Patricia Ochieng', Francisca. Wetene gin mosinindo Dumo Mwanda, Abicho Mwanda. Nyiminene mosinindo Margaret Salome, min Maxi, Joseph. En Nyawanda Mireri, Roslyn Anyango, Dorina Okech, Chance Okech, Olwenyi Nyanengo kod Ayo Odundi. Ochene gin Joseph Jabuya, Walter Adoyo kod Ochieng' Ogalo.
ringre ni rosude mochwari rongo nogole tarik 17 dwe mar 7 igani kaik mare notimre tarik 18 dwe mar 7 igani e dala ne North Kamagambo South Kamwango Ofwanga Village kotelie kod Reverend Father Charles Odira mare Mos Catholic Paris Rongo ninde gi kwe nyomwanda nera emena. Anyola mar mosenindo Jono Wuora nindo nigi kuyo kuom lando tho mar Felix Omondi Owuor kata manong'ere gi nying mar Fi manotimore tarik 22 dwe mar 6 higani. En wuod mosenindo George Phillips Owuor mama Teresa Atieno Awiti gi Linet Owuor mar Satsakwa location Waudha sub location Mariwa Village Migori County. En jod Madam Josephine Owuor mar Maina Comprehensive School. Nyithinde gin Dylan Talex gi Tiffany Prudence. Wuone ne gin mosenindo Washington Ouma, Gilbert Calvins Duncan gi mamoko. Mine ne gin Wilkista Elsa Robisa, Helen Benta Petronala, Martha Jane, Sophia Rael, Margaret Rose Jamacha, Irina Kinyi, Trisa Atieno gi mamoko. Nyithinde gin Edwin Otieno ma Dar es Salaam, Madam Devota Owuor mar Kanyasrega Secondary School gi Alfino Owuor mar Vana Hotel Migori. Nyithinde mamoko gin Roy Rose, Andrew Claire, Quinta, Marcos Liki, Dan Kenneth, Sonia Bella, Obare Pema, Alice, Dick, Millie, Sarah, Flora, mar Migori County, Fred gi mamoko. Energi Vanessa, Elvin, Joy, Charlotte, Togi, Esther, Wiene gin Margaret Mercy, Antipa, mar Africa Herald, Rosanayo, Rose, Lynette, Elizabeth, Pamela, Perez, Isabella, Rose, Omoro, gi mamoko. Kayuche gin Monica, Nancy, Christine, Veronica, mar Dar es Salaam, Evelyn, Carol, Caro, Resha, Faith, Rose gi mamoko. Kwere ne gin Andronico Winje, Boaza nindo, Hezekia duto mosenindo, Jono Wuora nindo, Wilson Ochuka, Oluochka nindo, Okelo, Josiah gi mamoko. Die ne gin mosenindo Rosa Adiambo, Ann Aludo mosenindo, Gladys Oguta gi Margaret Owuor. Kane gin Joseph Odhiambo, Pitalis mosenindo, Guda, William gi mamoko. Jaduong' ne en Peter Chuodho mare en Ann Owuor Magasakwa Kadira. Oche ne gin Tobias Milungo mar Asego Kanyada, Austin kod Benedict. Ringre ibiro golo rap kuom mochwari Awendo kawuono tarik 10 dwe mar 7 higani kaik mare timore kiny tarik 11 dwe mar 7 higani e dala gi Mariwa Buo Mariwa SDA Church kotele gi Pastor Dana Nyalele. Ywe gi kwe wuoda Lego, ywe gi kwe wuoda Dhiambo, ywe gi kwe Afeloman Emena. Ikwara mogi mako bregi kanyendo banka wasiwinjo weche manyien mosetimore pacho kende gi gwenge moko to dugo kaindi kod lendo mag kuyo modonga. Oromo kanyendo saa 3 montieno thuolo machielo ma wawinjo weche manyien e yo manimba. Radio Ramogi Garchu Radio Garchu Ramogi. Weche maka kod kacha Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Risas ariyo gol kuom ringre ji ariyo kind ringre abich mane obila ochilo gi magina odiechieng' 77 bang' timone gi bero. Bod mar Municipal ma Homa Bay koro chiwo milome ne johala chuny boma no mondo mi odara kaka yorno mar chiwo thuolo ne chenro mar bero boma no motelo ne romo magalamoro mar tend loch gwenge dwe manyien. Kod kwan mag jomamine ma kata gamo kute mag ayaki e kind nyithindo ma wuok kuom minegi manyuologi pod medore ka nyaka sani en mano mosemedore kuwuok atamalo 7.3 nyaka tamalo 9.2. Weche manyien gi Collins Okaka. Oimore kamora mora mintiere arwakini machiegni. Gikone to koro bero manotim kuom ringre ji abich mane owito ngimagi odiechieng' 77 koro yango ni lisasi ariyo ne ogol kuom ringre ariyo kind ringre abich manotimne bero odiechieng' ma kawuono. Lisasi gono gol kuom ringre mar Paul Makori ma bende lisasi ne odong' e yuothe kane ochile gi magina e kar dak ma Kangemi ka Anthony Maina ma bende nowito ngimane bang' kane ochile kod magina
ne ogol lisasi e nungone bang' timone bero ka min mare mano min Maina koro dwaro ratiro ne nyathine. Ningeomba haki yake ionekane, ifuatiliwe, yani haki itendeke. Juu yeye alikuwa breadwinner na mke wake amewachiwa watoto wadogo na ni housewife. So sasa tungeomba tu usaidizi. Hata hali ya moshari hatuna hali ya kusema ati tunaweza kumuondoa hapa juu ya uhaba wa kifedha. Tutaona asalia hapa tu hadi tuende sasa tukae chini tujue vile tutafanya, na kama tukiona wasamaria wema wanaweza tusaidia tungefurahi. Report mar bedo no bende yango ni ji abich go nowito ngimagi bang' kane gichwero remo mathoth kaluwore kod adhonde mag lisasi mane gidongo do. Paro mano chiwo odiochieng' ma kawuono kata wach mano wuok e dho jaod bura ma Belgot Nelson Koech mamiyo ma dwaro mondo mi obila auchiel gi magina jong'anyo mondo okaw ngimagi oko pod medo nyuolo paro mopogore opogore kuwuok kuom jopiny ka bende oyudo akwede mager. Koech odiochieng' ma kawuono ne okoni jatend piny Kenya William Ruto ne ombeko tolo odiochieng' manyoro kinde mane ogolo chik ne obila mondo chiel gi magina tiende jong'anyo mondo mi ochwalgi e osiptal bang'e timnegi thieth. Ka odiochieng' ma kawuono jaod burano ma bende ne jakom mar kamati mar od bura mamalo marango weche mag jolweny e pacho kaendi wacho ni jong'anyo owinjore bet ni chielo gi magina mawito ngimagi. Na mimi nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. You cannot have someone coming after your life and you do not want to shoot and kill. You cannot have someone who is going to terrorize you and your family and you are telling me you cannot shoot and kill. You cannot have someone who is coming after your businesses armed and with weapons and you want to tell me that you cannot use shoot and kill. Oringo donje kaunti ma Homa Bay kamero ne board mar municipal ma Homa Bay koro chiwo milome ne johala ma yudore e apeni madongo mantiere chuny boma no mondo mi odara kaka yorno mar chiwo thuolo ne chenro mar bero boma no motelo ne romo magalamoro mar tend loch gwenge mibiro bagi e kaunti ma Homa Bay kinde tarik 12 nyaka tarik 15 dwe manyien. Ali Beach miyo waler mathoth. Jawala bura ma osebedo ka use dukni ma giketo genga paya mawuok Homa Bay High School nyaka hospital maduong' ma Homa Bay koro ni kod nyaka ngeso mabiro mar golo ko dukni gigo eko kaluwore gi chenro ma municipal matayo boma ma Homa Bay dhigo nyime mar bero boma no. Board matayo municipal ma Homa Bay ne ochiwo milome mandala bich ne jawala go eko mondo gidar kendo gigolo ko dukni gigo eko ka manager mar board no Sigara Gomba wacho ni ngeso mabiro ni koro biro chono gi mondo gimuko ko dukni mapok wegi ogolo kapok ochopo kinyi mar ngeso mabiro ne. As per the Urban Areas and Cities Act, Section 20, ne municipality omiteko mar ng'eyo kendo keto chik makare yore mag dongruok mag structures duto. Wadhi bedo gi devolution conference to nosemiji notices mondo wuog embele referral kadhi Homa Bay School to kende bath nat offices etie Cheers kanyo dho mar Anatha SDA te Modern Market. On Saturday, structures go tegi gol kwa yari. To mana the same day, moko golo structures go kendo multi-agency team makoro duong' ma kajio neno to jiburo mana nono buro golo gigo. Sigara wacho ni municipal matayo boma ma Homa Bay oseko kunde ma jowala go eko biro bedo kata e chenro mag ohala ma gisebiro ka gitimo e kunde ma kore daro giego kane ojiwo jowala go mondo yolo chikno. Mwalo ti industrial area ka nitiere kama ne waseyia mark land mamarwa kaka mar municipality ma waloso mondo in the next 2 weeks jogo mane wagolo ka to comply waketo nyinggi e priority list. Wabiro kawo gi mos to waketo gi kaka chobedo design mosebedo levelers mokete maber mondo ng'ano oti kanyo in a way makonye sani to konye ngimane bende mabiro. Kata kamano jowala go madukni gi nitie genga paya mawuok Homa Bay High School kadonjo hospital maduong' ma Homa Bay wacho ni notis mano omigi ne omigi mana gi dhok ma ogiandike kendo ginyalo yudo thuolo malong'o mar muko dukni gi e kuonde gi mag ohala ma gisebedo kuom higni mathoth ka bende gidwa ni sirikand kaunti oket chenro makare mar daro gi kod neno ni giyudo kuonde uso malong'o manyalo konyogi kaluwore gi chenro mag ohala ma gisebedo ka gitimo. Kaka johala madho hospital ni nomiwa notice mar 5 days to 5 days no mano ni tis ne watwa kiani sani county mogolo chik ni mondo miyo ogolwa kaini en gi kanye modwa keto ani kumineno johala gite mantiere ka gite wanjo ma osakawo business license wantiere go, public license wantiere go,
then gi health certificate. Wakwaye niya wayie ni chik osechopo ni mabedo cleaned up. Omiwa enough time mwanyalo dargo ka ok ni those 5 days. Mano is frustrating. Kaendi bende in the first place kwa dar podwa penjore niya county dhi yudo revenue nang'o nikech kata kwa ng'iyo malong'o doge kae dhano ng'eny seche mwase dar niendi wadwa konyore nang'o. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay Yan Ali Abich. Wuok e kaunti ma Homa Bay warango weche mag thieth kama iyudo ni landruok mag kute mag ayaki e kind nyithindo ma inyuolo kowuok kuom minegi mani kod kata jonyuolgi mani kod kute mag ayaki go sani koro dwa medore kowuok e 7.3 nyaka 9.26 ma koro migawo mar thieth pacho kaendi koro sechako chenro mar neno ni gikedo kod midhiero ma kamano. Mana kaka imiyo walera kod ripota marwa Judith Omondi. Migawo mar thieth ochako ayanga chenro mar kedo kod ayaki malandore e kind nyithindo ahinya to ma onyuol gi jonyuol man kod tuo mar ayaki. Kaluwore kod nonro mag migawo mar thieth, 97% mar jokenya man kod ayaki, 87% ema ochikore tir gi yath. Tim magikoni medo landruok mar ayaki e kind nyithindo. The majority of these children who get infected happen during the breastfeeding period. True or false? And it happens to who? Mostly to who? Those clients who drop off treatment. Miweyo muonyo yath cha, okiwe muonyo ne ng'ato, be okiwe muonyo ne nyithindi, iwe muonyo ne dendi in iwuon. To be giranga ne jomose dak ka muonyo yien, giranga ne story gi, gise dak marom nadi. Nitie jomose dak higni 30, nitie jomose dak higni 40, gidhi mbele. Counties ma midhiero ni okwako ahinya oriwo Mandera, Wajir, Samburu, West Pokot kod Isiolo, ka counties kaka Homa Bay ma kwan mar ji man kod ayaki bet ng'enye to temo go ondamo e duoko piny kwan mar nyithindo ma yudo tuo mar ayaki. 2015 ne wan at 16.8 to piny mangima dwani wadhi wabedi below 5% and below 3%. Koro Homa Bay osetiyo matek masani elimination of mother to child transmission 17.3 to wang'iyo matut mwaneno kuonde mang'ikruok nitiere to wa realize ni osiptende wa ma private nitie kaka nitie ng'ikruok moro to waneno ka sani thuolo maduong' monego bed wakelo gi e mesa achiel e winjruok achiel mondo wane kaka data nyalo bedo kaka data maro nyalo bedo kanyakla to kaka be wanyalo ensure ni wawuotho wuodhni kanyakla. Erokamano. E kinde mar riwruoge mag ute thieth mag ji giwegi to ywak ni ok gisebedo ka inywandogi e paro kod piny owacho jokedo ne ratiro mag jogo man gi ayaki to koni nengo mar thieth ahinya to bangol oko Linda Mama osemiyo mine luoro mar limo ute thieth gino makamoro medo landruok mar tuoche mag nyeye. Ngima kosebet matek no konyal timo gik makamano kodhi hospital boy yudo ni kile kipimo en pesa odwaro shortcut en odhi e kipimo achiel kende. Seche modhi e kipimo achiel kende matiende en nyathini dhi hinyre to be odhi hinyre. Iyudo ka mama ni ok nyal dhi e clinics gite nikech kila pim ka pim en pesa, kaito bang'e obro wacho ni wadhi ariyo ayudo $400 kwa kamano ayudo $300 kwa dhi e kipimo achiel. Magi biro e kinde mabende sirne thieth kaka mag ayaki ne odok piny kendo luoro nitie ni lokruok e chiwo thieth nyalo bedie poni piny owacho kochanore kare. Ne Radio Ramogi, an Judith Omondi. Nikolo mag jonka watieko weche manyien en ni okang' mar yawo bad mbalariany marongo e kar tiegruok ma Migori TTC pod medo nyuolo paro mopogore opogore ka nitiere jogo masiro okang' makamano ka moko bende ok mor kod okang' makamano. Jojuma jodak mag gwengego wacho nang'o? Ma e report matieko na weche manyien otieno makawuono tudri kodwa kendo ka ng'oromo saa 4 gi saa 5 iweche manyien machuo kinyo kinyisa paga ariyo kogwen kanyasayo ya unapinyi keno mwangi mwabaro kelo weche manyien e yono madimba. Bad mbalariany marongo bende ong'ere kaka Rongo Learning Center ma osechako chiwo tiegruok e courses mopogore opogore e kar tiegruokno ma jopuonj ma Migori TTC koro osebiro ka kelo paro mopogore opogore. Kalure kod weche masako it motenore kod mbalariany marongo jodong Suba owuok oko e lela ka giyango ni gin giwegi gisiro bad mbalariany kendo giseyo jogo mosebedo kok dwa ka tiegruokni. Eno ng'ama pingo no, who are you? En ng'a? Aende mbali kabisa.
Kwa hiyo wadagi wawacho ni university warwako gi lwedo ariyo, waonge gi wach moro monyalo wacho, ji man ka giduto joma dwaro ni university obed kata an agombo ni university obedie, adhi e sikul, agraduate kata an be anwang' doctor. Oganda gi gisendiko kalatese, gisendiko barupe maketho nying jotelo moko kaka VC ma University Marongo gi jakom mar Migori TTC ka giketo kuom gi weche ma ok odhi kare. Wadwa kwero ni university mabedo kane en mar jo Migori, wasemanye kendo wadware. Wawacho ni university no nyaka bedi. We don't want people from somewhere else to come and create for us problems that we have tried to sort out for so many years. Please, can everyone be told that Rongo University is going to be here whether someone like it or they don't like it. Jodong Suna gi kao tele kod ker ma Suba Jafeth Riogi wach ni yande gistiro kata kwayo margi ne migawo ma somo no ka tiegruok ni mar jopuonj ma Migori koro loki mondo koro bedi mbalariany mochung' kende. Meanwhile, as time comes, leaders and the public will decide on where to put the college. Buro ng'ato ni college itero kanye. Koro okoningo bene ya ni ng'ato luor kaso tamo oganda maduong' mar Migori County mangima bedo gi dongruok. Students ginora kendo mondo awach ni gihero mondo university ni odhi mbele kendo gihero mondo wadhi mbele kaka wadhini. Ng'ata mabiro mar pingo university jothurwa utamuru kosuye. I want to urge those who are advocating for the university to be removed out of this place. If it is transfer, let them be the ones to go. Correct. Not our students to suffer again. Odunga Nyamusi ma achiel kuom jodak ma Migori wacho ni kata kaka tiegruok ni ma Migori TTC oloki mbalariany pod ok nyal tamo chenrogo mag tiegruok mag jopuonj mondo dhi nyime e kar tiegruok no. Ka wayudo university e Migori ka en dongruok ne Migori County te. To bende awacho ni ya jogo eko matiyo e Migori College onge ng'ama idhi riembe tich. Curriculum ma ipuonjogo nyithindo manie TTC ok di change ni university kanyo. Nitie kuma gidonje to joka bedhi mana gi margi. Jodong Suna gi wacho ne biro ma mbalariany e kar tiegruok ni mar jopuonj ma Migori TTC dhi medo kelo dongruok e boma ma Migori kaachiel kod jiwo chenro mag somo. Somo e achiel kuom gigo makelo dongruok. Achiel, ohala biro medore. Ariyo, nyithindo mobiro kanyo kawo ni gin 10,000, mano ji 10,000 e market. Mano business omedore. Jogo mapingo wach mar college dhiuru mos mar university, dhiuru mos, weuru chung' e kind jopiny gi dongruok. Nyaka sani mbalariany ma Rongo kata Rongo Learning Center mantie kar tiegruok no ma jopuonj ma Migori TTC mane ochakore dwe mar 5 mar higani nitie kod kwan jopuonjre malo 200 matimo courses ma opogore opogore. Ne Nyakalondo mar Moikuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Modi Ruth Yesu Mwer kod Winnie WK kaka skratun mari D*860*419#. Ruth Yesu ema en jakwadha, okanyalo chando gimoro, omiyo anindo e lum mang'ich, en otelo na. Modi Ruth Yesu Mwer kod Winnie WK kaka skratun mari D*860*419#.
Timo chanjo en gima kare nikech oreso ngima e wi tuoche manyalo kelo thoe, obed ni otime ne joma dongo kata nyithindo mantie e bwo higni 5. Chanjo duto sete ma oyud ni gin kare kendo onge hinyruok moro amora ma okelo e del. Ni mathoth kaka nyalo rito ngimani kaachiel kod ngima familia mari kokalo timo chanjo, keti nyakalondo mar Ramogi FM pile ka pile wuok tich ka 5 mana e chenro mar Kogwen kaachiel gi Mos gi Tich mondo eka wanyalo thegre gi tuoche manyalo kelo thoe. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano ma nigi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma iloko gadier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Radio Ramogi ka chunjelwena kanyedo saa 3:21 thuolo machielo modhi nyime gi lendo mage kuyo lendo mage tho maniodong. Wakuyo kuom lando tho mar Arthur Odhiambo Duya. Wakuyo kuom lando tho mar Arthur Odhiambo Duya manotimore bang' tuore kuom ndalo machuok e Aga Khan Hospital Kisumu. En wuod duto mosenindo jaduong' Tom Oduya Osumba kod mama Florence Oduya Osumba mage Sekakagwa. En jaode Molly Odhiambo. Nyithinde gin Florence, Joel, Charlene kod Jacob Sabata. Nyithindgi gin Benado Chola, Leon Onyango, Edward Ugwara, Caroline Priska, Charity, Sarah kod Millicent. Nyithindgi mamoko gin Frederick, Redemptor, Evans, Joseph, Jonyuol mamoko gin Martin, Peter, Charles, Gabriel, Michael, John Pius, June, Margaret, Rael, Pamela, Yuchene gin Faith, Eva Ouko, Ringre nere negin Ogara kod Otieno, Weye negin Martha kod mamoko. En nyakwaro Osumba Mangiti, Benard Molo, Rosalina Kumu, Helen Oyudo. Bende nere Kevin, Tommy, Ronnie, Gavrila, Bryson, Jason, Larissa, Eliana, Emmanuel, David, Howie, Randy, Trevor, Ernest, Ramat, Ray, Maya, Wendy kod Kate. Ringre no gol Aga Khan, ringre nitiere Aga Khan Hospital Mortuary no gole kawuono tarik 10 dwe mar 7 higani ka ik mare timore kinyi tarik 11 dwe mar 7 higani e dala ne wang chieng' Ward Rambira location Kagwa sub location na Karachuonyo Mabi County e bwo Kagwa SDA chacha kotiele ge pastor kod jakwath athane waheri to Nyasaye no eri moloyo wa ninde gi kwe amen. Walando tho mara Mama Mary Abudho. Walando tho mara Mama Mary Abudho ene jode mosenindo Samuel Abudho Wandiga. Ene nyar ma josenindo Petro Odero, Christina Oloko kod Jena Dundo mage Seme Kolunje. Ene chiwode ma josenindo Wandiga Ugutu
kod mama Masela Wasi mage Nyakache Kabodho. En Mina Sela Sonyango Moses Omondi Christino Gembo Molia Wasi kod Masela Riwo Mondi Wutegine Doris Onyango kod Lydia Omondi. En Nyamine Jene Ndege Mosrindo Ndiso Mosrindo Joan Karine Daniel Jeremiah Ismail Fred Mosrindo Doris Mosrindo Flora kod Vincent. En Yura Jora Magik Janes Malala Samuel Okule Mosinido Patrick Ndege Nyikwaigin Agneta Samuel Cecil Kalunda Edna Sydney Denzel Shalom Mariana Stephanie Tracy Valerie Jontes Mwoki Tush Kode King Ochenegine Dixon Yandiga Sage Mabulei Kelly Daniel Katei we negines Doro Nyisi Majosinido Leonida Ndege Agneto Nyisi Dibora Apete Margaret Okwacha Ringre no Golmonde Zuma Nairobi kawuono tarik 10 dwe mar 7 higa saa 1 okinyi kaik mare notimre dala ne Oyugis Rawinji School Kinye tarik 11 dwe mar 7 higa ni kotiele gi Reverend Joshua Abulo mar All Angels ACK Oyugis nind gi kwe nyar meja amen. Walando Thomar Esau Kojo Ayaga en wuode James Ayaga mruodho gai mar Luo kod Eunice Ayaga Mosinindo Rosbel Ayaga en jaode Sharon Akinyi Kojo nyithinde gin Megan Kojo kod Eunice Kojo owetene kod nyimine ne gin Mosinindo Robert Mosinindo Potia Gordon Achola Priscilla Ongata Martin Willis Bernard Sharon Ayaga Rose Bernard Ayaga Francis Nancy John Priscilla Achola kod Nelson Yutenegin Evelyn Irene kod Eunice minene mamako gin Susan Sara Eunice kod Jena Winene mamako gin Joel Joseph Mosenindo Nelson kod Honorable Justus Oguta MCA West Oyoma Ward ringre nogolo Bondo Sub-County Hospital Mortuary Kinyo tarik 11 dwe mar 7 higani nolemne St. Mary's bar Kogonga ACK Church Nyakongo Paris kotiele gi Reverend Moses Odongo noike ngeso tarik 12 dwe mar 7 higani dala wuonegi Ndere Village ninde gi kwe okeo gi Otunga Kadongo amen. Watimu moso kumalando Thomara Mamadou Mtila Watimu Moscow malando Thomara Mamadou Mtila Oduo Odipo manotimore tarik 24 dwe mar 6 higa Kenyatta National Hospital bang' bedo matuo kuom thuolo machuoka. Mamadou Mtila ne en nyar duto mosenindo joduong' Ogutu Apete kod Petronila Ajanja kata Nyoliero mag Alego Gangu Karuoth. En jaode joduong' Joseph Odipo Juma mar Alego Kakano Wadre Village. Enamina Jennifer Tieno Mara Sakwa Jacob Owiti Odipo mar World Food Program Bridget Odipo mar Helen Wilfrida Odipo mar Plaza X-Ray Services Rosemary Odipo Francis Obura Caroline Odipo mar Sayare FM kod Millicent Odipo mar Inuka Hospital Kisumu. Nyithine mamako gin Pauline Okoth, Caroline Okoth, Evelyn Okoth, Christopher Okoth, Beatrice Okoth, Charles Okoth, Immaculate Okoth, Engineer Alphonse Okoth, Engineer Paul Okoth, Dr. Norbert Okoth kod Serafin Okoth kin mamako. En nyamine duto mosenindo Obiero Ngesa Akumunyo Jiro Aoko Akoth Omondi Awuore kod Onyango. Mondi wutegine Delilo Witi mar Nyabondo kod Jacqueline Anyango mar Ugenya. En yuore mosinindo japuonjo Jacob Okoth Juma. En nyeka mama Margaret Adongo Okoth manyar Gemiala. Yuochene mamako gina mosinindo Pio Kech mwalimu Lucas Adiambo kin mamako. Nyekene mamako gina Nyaseme Nyamwalo Owando Biti Luke Nyabari kod kin mamako. Ochene gina mosinindo Mr. Joseph Apondi mar Sakwa Kopolo Rabango School. Mosinindo Mr. Hughes Waringa mar Asembo Ramba, Mr. Bernard Muga mar Game Kathomo kod Mr. Jacob Okinyi mar Mbita. Nyikwae gin Morris Emily Otieno Okoth Okite Dolphine Eva Mercy Lord Trevor Kim Brian Valerie Valencia Gabriela Kyle Ethan Benedict Bravian Leo kod Welsi. En giwaegi Achola
en waigi Achola, Omondi Fundi, Rose Tyson, Dan Apet, Atise kinde mamoko. Oweyo Nduklunda biche ringre ibiro golo Bama Hostel Mochwari kinye tarik 11 dwe mar 7 higani, kendo yik mare nobedi ngeso tarik 12 dwe mar 7 higani e dalane ka jaduong' Joseph Odipo Juma gweng' ma Alego Kakan East Alego location Umala sub location owuodhre village kotiele gi kanisa mar Kopere e bwo Holy Cross Ramba Parish. Barua mokwongo mar Thessalonika 4:14 wayie ni Yesu notho kendo nochako chier, kamano bende kaka wacho jomotho koyie kuom Kristo nobedi, Nyasaye nokelgi kaachiel gi Yesu. Nind gi kwe nyapesa. Amen. Anyuola mar joka abok lando tho mar Laktar Jennifer Adoyo Okumu. En jode mosenindo jaduong' Asilo Okumu Abok, en nyar mosenindo jaduong' Jeremiah Kimori kod Phoebe Kimori. Wuonene mamako gin mosenindo Ajwang' Nyakwamba, Odongo Samson Kirigi, Kitegi Nyakwamba kod Ogola Nyakwamba. Nyithinde gin Zadok Sila, Joel Sila mosenindo Julius Ogutu, Onyango Sila japuonj Mbita Comprehensive School, Odhiambo Sila mar Equity Bank, Tom Sila, Ochieng' Hezron Bernard Isaiah, Ruth Odongo, Rose Kibagendi, Monica mar National Police Service Nairobi, mosenindo Helena, mosenindo Grace, mosenindo Monica, mosenindo Nora, Yvonne, Wycliffe Morgan, Lawi kod Ochieng' Ilam. Mondi otegine Mary, Monica, Eliva, mosenindo Rosmasi mar Mawego Titi I, Caroline mar Oasis Academy kod Florence. Mondi ote mamako gin Fini Mbuya, Helen, Caroline kod Lorena. Nyikene gin Margaret Okumu mosenindo, Pesila Okumu, Pamela Okumu mosenindo, Pelista mosenindo, Elizabeth, Monica, Pamela kod Janet. Ene chuode mosenindo Matthews Abok, mosenindo Elizabeth Olala, mosenindo Rosalina Abok kod Mary Abok. Kayuche gin mosenindo Joshua Osano, mosenindo Ila Abok, Obiero Abok, Agulo Abok, Jacob Abok kod Otieno Abok. Nyithindgi gin Simeon Kimori, mosenindo Dixon Kimori, mosenindo Uru Kimori, mosenindo Benjamin Ochwedo, mosenindo Jacob Kimori, mosenindo Jacob Odongo, mosenindo Senator Otieno Kajwang', Moses Kajwang', Senator Mabei County, mosenindo Perez Oswere, mosenindo Eunice Kimori kod mosenindo Monica Kimori. Mondo wetene gin Grace Akech, Eunice Odhiambo, Jane Ochwedo kod mosenindo Margaret Okeyo. Nyiwendene gin mosenindo Alfred Obengo, mosenindo Diboro Obengo, mosenindo Andrew Odundo, mosenindo Silpo Odundo, Charles Odocho, Caroline Odocho, mosenindo Richard Ndege, Angelina Ndege, Oginga Abonyo, Rose Oginga, Jojo Gola kod Dorcas Ogola. Weyene gin Karen Ola, Regina Atieno, Jennifer, Margaret, Joyce kod mosenindo Sarah. Nyikwae gin Lennox, Julius Evans, Lawi, Felix, Timothy, Nora, Clifford, Deborah, Elizabeth, David, Immaculate, Lovin, Joseph, Jeff, Martha Jr., Sonko, Precious Rose, Dana, Maureen, Alex, Yvonne, Dorcas, Volenta, Sally, Silas, Frank, Rosemary, Brenda kod Tony. Ringre nogole me 25 Kirindo Mochwari kawuono tarik 10 dwe mar 7 higani, ka yik mare timore kiny tarik 11 dwe mar 7 higani. Lambwe Central Location, Ruri West Sub Location, Sekabi Village, kotelegi Archbishop Were marue Holy Ghost Church of East Africa. Ne waheri to Nyasaye no eri moloyo wa, nind gi kwe nyare Kong'onda. Amen. Walando tho mar mama Kesia odok Kibuye. En jode jaduong' Jekton Kibuye Waria mar East Kadianga South Nyakacha. En nyare jaduong' mosenindo Fanuel Oremo, mama Christabel Orera, minene mama kagina Alice Oremo kod mosenindo Penin Oremo magenya katika bodho Moro Sub Location. Wuonene mama kagina mosenindo Elijah Ombwayo, Okalo Dok, en Amina Jojo Chieng', Kenneth Omolo, Jena Nyango mosenindo Biti Zakinyi kod Eunice Atieno. Chiwode en Francine Adhiambo. Oweyo nyikwayo 11 magin Edward, Bon, Gwini, Sharon, Brenda, Nikita, Baron, Vincencia, Johnson, Samuel kod Mary. Oweyo Nduklunda Dick,
oweyo ndhoklundo adek ma gin Derrick, Cheryl kod Regan. En nyawanda ma osenindo Philip Orinda kod Pamela Orinda magege Masumbi. En waigi Olali, Benta Grace, Odhiambo, Alfina, Fanuel, Victor, Chris, Irene, Adodo mosenindo Akendo kod Oswago. En nyamina Silvia Cheche mosenindo Edward Oremo, Jen Buyo, Rosa Abwao, Caroline Oremo, Pio Oremo kod duto mosenindo Benta, Millicent Omungo gi Daudi. En yuora mosenindo Silvanus Cheche, Reverend Andrew Buyu, John Abwao gi mamoko. Ringre nogolo saa 8 kwa Nyabondo Mission School Mortuary kinye tarik 11 dwe mar 7 higani. Kaik mare nobidi ngeso tarik 12 dwe mar 7 higani. Dalane Kadianga Kamnua South Nyakacha nindo kod kwe nyaka Buya nya Ayubu Emena. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma in kod adier ma osetem ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Mari umeni pima mweri kod Obi Alpha kaka stetun mari D*811*343#. Umeni jaribu na umeona naliweza na kushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili. Mari umeni pima mweri kod Obi Alpha kaka stetun mari D*811*343#. Timo chanjo en gima kare nikech oreso ngima e wi tuoche manyalo kelo thoe, obed ni otime ne joma dongo kata nyithindo mantie e bwo higni 5. Chanjo duto sete ma oyud ni gin kare kendo onge hinyruok moro amora ma okelo e del. Ni mathoth kaka nyalo rito ngimani kaachiel kod ngima familia mari kokalo timo chanjo, keti nyaka ludo mar Ramogi FM pile ka pile wuok tich 5 mane chenro mar Kogwin kaachiel gi Mos gi Tich mondo ing'e ka nyalo thegre gi tuoche manyalo kelo thoe. Radio Ramogi ka chunja luo wadhi nyime gi lendo mage kuyo, lendo mage thom. Watimo mos kuom lando tho mar Martin Okoth Meyo. Watimo mos kuom lando tho mar Martin Okoth Meyo ma West Kanyadwera Sub-Location Kisumu County. Ne en Regional Manager mar Pest Control Board Western Region. En wuode mosenindo Meshak Meyo Obinya, mosenindo Mama Rispa Odia Meyo. En jaode Caroline Okoth Meyo. En wuone Lewis, Daisy, Brian, Charles, Valerie, David kod Nira. Mondi wote gene Beth, Linet, Nyikwae Geno Chieng, Jabali, Kea, Crystal, en owade gi Nelson Perez, mosenindo Zablon Simon kod Benta. En oro mosenindo Ambrose Adura, mosenindo Mama Rispa Adura. En yuora mosenindo Millicent Roslyn Betty kod Pauline. En oro mosenindo Enos Kennedy Philip kod Michael. Ringre no gol Montezuma Mona Lisa Funeral Home Nairobi kinye tarik 11 dwe mar 7 higani kitere e lemo Winners Chapel International Bondo, kama nolem ne bang'e notere dalane Elroy Farm. Ikmare nobidi tarik 12 dwe mar 7 higani e dalane West Kanyadwera Sub-Location Kisumu County. Nyasaye mondo ket chunye kamokwe, amen. Walando tho mare Kennedy Ouko Ambassa. Walando tho mare Kennedy Ouko Ambassa manotimore tarik 17 dwe mar 6 higani Nairobi. En wuode mzee Walter Ambassa Ouko kod mosilala Mama Kerina Akeyo Ambassa. En jaoda Irene Omuto mar Kakisingri kod Nancy Obuya mar Bware. Owetene nyimine gin Kere, Zachary Duncan, Beatrice Roda, Nancy kod Daisy. Wuone gin Joshua moselal Ramogo kod moselal Ombogo. Weye gin Stella Adinda kod Jennifer Nyandiko. Nyithinde gin Sharon, Rebecca, Fidel, Clinton